piny okia. Kata kamano nitiere kaunti komanda ma Migori Makwanjala wacho nyaka sani cases ariyo, buche ariyo mabende nitiere kaunti ma Migori nyaka sani pod itimo negi nonro. Shannon, adwani watie kod wach mantiere ito boke mar 25 mar gazedni mar The Standard okinyi makawuono. Kalure ni magi weche matimore e pinje maoko kendo en achiel kuom gigo mabende gazedni mar The Standard omenyo okinyi makawuono. Nitiere ji ma oheo 153 mabende nowito ngimagi e kinde nyasi. Mano mabende wacho kane en nyasi mar Abug Rombe kata nyasi mar Halloween mabende notimore chieng' Jumapil godhiambo mano e pinyno mar South Korea. Kendo kaluore kod jogo mabende ochung' mar South Korea, ji 153 nowito ngimagi ka ji 133 to nodong' kod hinyruok makoni kod kocha e kinde nyasi makamano. Tewi kwan makamano nyadendi Joyce Oduor neno kwan mag ji 153 mabende nowito ngimagi. Wacho ni kuom mago ji 97 mabende notho gin joma mine, ji 56 na gin joma chuo. To bende wacho ni moloyo kwan atamalo 80 mag jogwek mabende nowito ngimagi gin rowere. Mago gintiere e kind higni 20 nyaka 30. To nyasi mar Halloween ni Joyce, kama Kenya ka bende odira ni bende naneno ka jomoko bende rwako ranyisi mag Abug Rombe marateng kama. Koro ne nyasi moro mabende nokelo lal mar oganda mathoth. Wacho ni ne giluar, jandiko ni wacho ni it was hell like chaos. Ne giluar ewi wadgi ka wi wadgi, jomoko na kekra ne nango matimore pod gidhi nyime gi timo nyasi. Koro en wach moro malit, seche mabende itimo nyasi nyakora Mugajuang, ma en mana ranyisi mar South Korea. E piny Kenya bende waseneno kora mana nyasi mopogore opogore mabende ywayo oganda magalamoro. Koro kitimo nyasi to ni iritori e yo makare. Kabende samoro ngeni ka ngato timo nyasi moro samoro nyalo ingo ngato zaidi. To mor makamane maponono nyalo miyo kata jomoko wito ngima. Kalure kod jatend pinya ma pinyno mar South Korea mano Yoon Suk Yeol nyaka sani koro wacho ni en gi peke chunye kalure ni okonyal pando sadness kata mano midhiero mabende ntiere godo kata lit mabende ntiere godo kaka jatend piny ka bende ene monego be no rito jopiny ma piny ne to nyaka sani koro jogo mathoth mabende owito ngimagi en gino mabende nyaka sani okelo negi lit ahinya. Wanyalo mana jiwo ji ni ponono ka kinde mag nyasi to ji beda kicha kalure ni mor mang'eny nyalo miyo iwito ngimani kaka wach mabende otimore South Korea no en wach malit ahinya, en wach mamako chuny. Sharon, ka watieko wach ni mogiko kinyi makawuono. Wach na mogik en ni ji mathoth nowito ngimagi e odera ni. Kopogore kata mana gi piny Kenya nwaneno jok mabende nowito ngimagi e masira mag apaya. South Korea bende neno jok manowito ngimagi oganda maromo 153. Iti gazeti mar 26 bende e piny mano mar Somalia, boma mar Mogadishu bende ji madirom 100 bende nowito ngimagi kaluore gi marutu mabende noba e nyamburko margi. Koro nyakora Mugajuang neni ibedo akich. An pile pilacho ni lem kapok iwuok e ot nikech nitiere masira moko ma ok nyal geng'. To nitiere moko mabende nyalo geng'o koro ibedo godo akicha. Ka bende odiochieng' manyoro ne nitiere ng'wego mag Stanchart Marathon mabende notimore bore Nairobi kae mabende jong'wecha mohewo 5,000 ne ochopo mohewo 2,000 nochopo kacha mar bedo e ng'wech makamano mano tielo mar 19 mano mar ng'wego mag Stanchart Marathon mabende notimore bore Nairobi. Ka bende kanyo bende oket duoko mag ng'we kidienje mopogore opogore ka achiel kod jogo mabende ne olocho e ng'we makamago. Bende parni odiochieng' makawuono bende en odiochieng' kungo, World Saving Day. Koro nyakora Mugajuang ne ni mwandu mabende intiere godo kata mana omenda miyudo ikungo e yo makare. Gichaka dwe ni kaluore ni warwako dwe manyien, jomoko pod noseyudo osara mar ikungo pesa di mar osara mabende iyudo. Kata kamano nyakora Mugajuang gi kanye machopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono. Gazet momori inyalo dhi nyiewo ibed piny mar mondo mi som kalore ne walidho ni alidha mar mondo mi ing'e gigo manitiere gazet. Gikanyo yieno mar mondo mi wakaw yo matin tok yo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok maggi makare pile ka pile. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Karanga foto! Machiegni nyakwara Mogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo Ras Reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Biro machiegni e Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakwara Mogi Ajwang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Chakore tarik 3 dwe mar 11 saa 1:45 otieno. Weore nyakwara Mogi Ajwang' kendo machiegni wasenono gazet kendo koro nyaka sani thuolo ma wan go sano dalang'ane gik mage matimore en chal mar piny Kenya. Okinyi makaono machiegni nyinga Cleophas Oluoch gweng' ma intiere kati chiwo yo machalo nade. Nyakwara Mogi Ajwang' wanyalo mana yudo kuonde mopogore opogore mineno wa jogo mantiere gwenge mopogore opogore kono yudo yo machalo nade. To mokwongo wadabedo ka warango bende wanono gigo mosebedo katimore e weekend mobedo marabora obedo mamit bende ne jok moko ka sani bende ikonwa ni intiere gwenge mage. Jogo mosewuok ka wacho ni gidhi rakore gidhiere gintiere kar kanyo wacho ni kinyi ka ukinyi chiewo tidio mana repeat gino ma itimo odiochieng' manyoro inuoye kendo inuoye yo moro mopogore manyalo kelo dongruok moro amora ma intiere. Rot machiegni kochako sani nyaka warom kanyo saa 2 kama wachiwo thuolo ne kaka wanene mondo mi ochaki kadhi nyime kono wagigo matimore bende ka koro wantiere kae kod janon weche mag siasa Nation Odongo machiegni. Asante Cleophas. Thuolo machielo ma wayudo mar nono gigo mathoth mosebedo katimore weekend. Kata kamano weekend gik mathoth otimore mane momako wang'i ahinya. Weekend obedo ndala ariyo lakini ochal na gimo bedo juma achiel mangima. Gik motimore achiel nitiere kuyo, nitiere siasa, nitiere ywak, uchumi koro obedo long but content mar ng'eny. Momako ng'eny sana en romo mane jatend kweth mar miyo
migosi Raila Amolo Odinga nobedo godo gine e iko mar jaduong' moro Kisumu gine boma Siaya achiel kuom wacho kuom gima gidwaro mondo gi carry going forward. Mar ariyo bende mo anyalo wuoye ma jatend piny mar Kenya obedo godo kaunti ma Murang'a mwache ni sani magi gikwayo sani jatend Azimio owere kodgi mos gi ti kaka negi gin tijgi obed mar oversight. Otimore mang'eny ndio lakini going forward we believe ni things will be fine. Kamano nyakoro moge jwang gik mathoth motimore kamano mano makoro tenore kod chal mar siasa wada bedo kanyo ka warango gigo mathoth mosebedo katimore to motelo ne mano jod bura mano mawuok e gwenge ma Nyanza kata ma Kaluo bende osebedo ka chwalo paro ma opogore wada ni ang'wa winji okinyi ma kawuono mbi mar Raila Odinga ni kanye e gwenge ma Kaluo. Jod bura gi oting'o mano Woman Rep, mano jaod bura ma county ma Kisumu Ruth Odinga, nitie jod bura mathoth mantiere karkacha moting'o nyaka jaod bura no ma Kisumu Central mano Daktari Ron mabende nitiere karkanye romo manegi nitiere gwenge ma Kisumu. To motelo ne mano kapok wachako kata twak ma kamae wanyala winjo kaka negiloso ka gintiere county ma Kisumu ka koro kacha ma jotelo go wacho ni Raila Odinga ema pod gidhi bedo kacha ka giwinjo duonde mbi mare chalo nade. In the eyes of Kenyans, you remain our all-time hero. If you need our support, and I know you need it now more than ever before, we commit to stand with you and not to turn back. We are waiting. We are watching your steps, Your Excellency. We are reading your lips, Your Excellency. We will not embrace them until you do. Okonde go waben wachiko lagi weche magichung ni wano be chung 2027 usechako sani to pok watiyo ne jopiny. Sani ng'ata chiel kendo odwa wacho wachne machung en mar Raila Amolo Odinga manyaka dok madonjo sirikal ni to be ok odhi budho kapok odonjo wach manitie taneno ka dhi mana machiegni. Ni jomoko penjo ni baba to setimo ang'o. Inti setimo ang'o na oganda luo minyarome kata gadong. Koro miyo oganda luo be ok unyal pogo kaka baba wacho pile. We are solidly behind you and wabro unge lwedo kaka sabi mbele. Jakom, nyo wan kodi liel bondo nyi wacho ni pok iwuoyo anarito mondo iwuo. Kapok iwuoyo to kabi yiene ng'ato mondo wuok Kisumu Central. Awacho koto kawacho. Nyakora moge jwang kanya kaka gilosi winjo kanje telo mopogore jod bura manyakacha adumo wuor ma Kisumu Central Joshua Ron ni kanyo daktari kachel koda jalup governor county ma Kisumu mano Owili Matthew daktari mabende ni kanyo kachel koda Ruth Odinga ng'ama gida winje mar Raila Odinga weche ma kamae ka dhi nyime ne ka weyo machalo di kinde ma koro oganda mathoth bende wacho Raila Odinga pok obedo ka loso ahinya toka ne yombe yiero mokalo nasho. Cleophas kachakore gi romo mobedo Kisumu apani en like ranyisi mar paro ma ji godo nitie godo e kuno pogore piny mar Kenya kae. Wakoni gima is truth on the ground ni Raila pod command a very strong support not only on Luo Nyanza kende but across the country. This country biro bedo matek mondo ji oil full and mondo things to move on kaka jidwar ni mondo at least gimoko odhi mbele omedre odongre kaka dwarre koponi piny nitiere gi inyruok piny nigi ywak piny nigi things are bleeding ngado paro ni things okotimore ka ne ginyalo paro to koro my could be the best way made beni jatend piny mar Kenya e kelo ji kanyakla e kelo joma nitie opposition otiyo gi ngata despite ni nango neno Adam Mitha example on the appointment motim people like let me talk of Luo Nyanza man is one of the areas ama joma nigi namba mang'eny sana e piny mar Kenya kae to kineno joma no kawo only once yes mondo nominate at least obed kaka ng'amwa piny mar Nyanza but kineno mano kende itself ngisi ni we deserve more than that. In our watching a very small community like let me say Ukambani, we are very far ahead of them in terms of number and even GDP. They took almost 3 people. To one man only 1 person. Guru okay give my en Miriam kan watching that ni you will work together the people who kill Jikanya Kalabro Tio ngato despite can vote ne or not. Going forward, Raila
if you look at on the background dala kucho bro bedo matek sana mondo mi at least ngato ojitokeza kende owuon mokni en gima community obedo piny oparo ni wan kursa nie sama jakom romo jakom koko miwa wa direction kata ka maybe onyalo miwa oyier ng'ata achiel to tek sana mondo mi ng'ato wuok kende nowacho ni an koro an ada golo joluo Nyanza e kuma dhier ma gintiere en ang'o miyo tek mar ng'ama chielo wuok mondo dhir agenda machalo kama gima Raila Odinga osebedo ka dhiro onge ng'ama chielo manyalo wuok to ka jal machielo wuok mane makoro neno ka ng'ama chalo ni en jasigu kosikawe yo machalo nade ka ng'ama chielo wuok mondo temo dhir agenda mag demokrasia onge maber ni osebedo ka odhire en thuolo machielo mogana nyalo wacho ni oyo koro ero wado ng'ama chielo bende mana dhiro agenda machalo kama koso mana achiel kende manyalo dhire e gwenge ma Nyanza ok ni ng'ana achiel kende ji mang'eny manyalo dhiro gino mondo at least odhi through lakini ng'eni ya mokwongo odwaro process mokwongo nyaka ji oyie kod ni en ng'ama gi trust ni nyalo timo gimoro e loko ngima mar ji ki adam example ki nen someone like even Miguna or Kidero ji chal paro ni gito giwacho ni ero gidwa loko ngima ero kwa ng'iyo history margi ere gima dumo gisetimo ne community ere gima dumo nyalo point osiemo ni ani ng'anie osetimo gine ne community kendo onego beno mi thuolo mar mondo mi at least obed kodwa ma ariyo en joma giluwore godo ng'eni kopo ni ng'ato bedo ogino ochiemo gi jasigu to wacho ni ada konyo ji dhi paro ni ma ng'ama koro nyalo is could just be a project nothing other than ni ma ng'ama or ni mondo mi insight jowa mondo mi at least jopogre mar adek en ni ng'ama is currently the kingpin nyaki accept kata nyaki yie puodh ng'ato ni jodala an koro sani sama chal kamae because of siasa 1 2 3 ada retire kata ada ni mondo at least adonje weche moko 1 2 3 because ng'eni ng'ani Cleophas en ng'ama nigi big support of the people on the ground koro koponi ji wacho ni an koro ada wuok ada kedo gine lwet ng'ato ji mang'eny di yie ni ya wan kare ng'ano wacho adier ni mai ng'ama ka vision mar men godo mar loko piny mar Kenya kara mar kalu Nyanza ng'ane manyalo time best koro koponi ng'ama chal kamano at least ng'ama ne nigi ground for example Raila oneno ni osiemo ni ng'ane ma ko adwaro it can easily ji nyalo embrace ba yo mayot moloyo ng'ato wuok kende mondo mi at least odhi okaw control over area kamane magi mantiere kar kanyo ng'ato nyalo penjre ni oganda nyalo bedo gi lokruok mar paro ma kamae kachakre kanye nikech mondo mi gigol pachgi ni adieri ajana ma kamagi ji mathonya bedo ka dhirogi yie mondo ti kod sirkal entiende ni wuok oko koso ubalo ka wuok e dhot ma wuok koso gima sama nyabed matek at least etiyo gi ng'ama wala ati ni team wuok ni wan koro okwadwar maybe duol moto bed katayo community like for example anya wacho ni party mar ODM komakore gi migosi Raila Amolo Odinga ng'ato mondo mi ng'ato maber manyalo miyo gino bed matek en koponi ng'ato let me say ni entiere sirikal kara maybe en gi link moro sirikal to ng'eni koponi owuok ni odani mondo oti ni kara ogol community from kama ne gintiere gima thoth ne jogi kaka gin ga in most cases gin jok mar self centered o gin jok ma gidhi wuok ni mondo gitine jopiny lakini gin gi joma udhi wuok ni yani mondo gitigi los kar owuon gitimo wilo le si ni those people whom they will appoint kata joma ginya recommend ne state ni mondo tigi state idhi neno ka gin jok ma bende luwore mana kodgi koro gin joma nigi path marach gin joma nigi isti mar ni gin joma nego bed ka tiyo maber gi the community koro mano is what makes it hard Cleophas mondo mi at least ng'ato wuog oko mondo mi ji embrace yo mayot mondo mi at least okaw agenda mar community oter mbele oti gi sirikal for things to go and grow forward. Erokamano ahinya koro Ramogi Jwang wantiere kodi kae pod watemo mana penji kanyo bende paro ni mbi mar Raila Odinga kaluwo pod nitiere malo kacha kod koso to jogo mawuok bathe kanyo kadonjo gin to gintiere gi agenda mage orwaki sani medornwa ote mari mano ote mayore SMS line menaria deka uchiel nono kaka machielo bende tude kod Facebook mar Ramogi TV wantiere live kacha sani ornwa ote mari kono yo machalo nadin kanye Tony Awili kanie kaunti ma Migori wacho ni Migori pacho chiwo makare nyakwar marando wacho ni yo mabei pacho bende nitie yo makare Migori oruwe yo makare George Okaka wacho kanyo ni oru maber semereru MC Muhia wa Kandara wacho ni Kandara nitiere chenro yo makare kama chielo bende wan gi Eugene Opiyo wacho ni wadhi nyime kod tich makare chenro mar piny erokamano matino duor okinyo ni kodwa ka Odhiambo Charles wacho ni awuoro jogi duto kaka oloko Kenya refugee camp telo michuno
awuora ahinya Nyasaye bende ok mor erokamano kuom ote mare Jared Oti wacho ni Maramola Kabondo osedonjo e chenro Jeff kijana mdogo machiegni ahinya e chenro ka Joseph Nyawanda bende nie twak kaachiel kod Nyakora Mogi Jwang wantiere chal mar piny Kenya sani koro kod rango siasa mag osuru kanye ma piny Kenya ochomo wanjo kacha ni koro jo Kenya ka chulo osuru mano kaluwore gino mane jatend piny Kenya owacho ka oganda jo Kenya odiochieng' makawuono e piny mangima kacha ingo odiochieng'no mag kungo kata savings ere kaka ikungo e moro makare piny Kenya ahinya e telo mar William Ruto osebedo ka dhiro ahinya agenda no marango adieri ni jo Kenya keno e yo makare kendo ere kaka gikuno kendo bende kaka nyalo bedo ni gikungo e yore mopogore opogore wanyane ka jatend piny Kenya ne oloso odiochieng' manyoro kane olimo kaunti ma Kiambu kendo ne odhi kuonde mopogore opogore Kino Kandara waranga ne koro winji kaka ne chenro dhi nyoro kapok wachako twak makama. Mimi nataka niwaombe tafadhali vile askofu alivyosema Reverend Jesse mkubali sisi wote tulipe ushuru. Tumezungumza na Kenya Revenue Authority na wao wamekubali ya kwamba ile mambo ya zamani watawachana naye. Sasa wamekuwa watu wangwana, na wakiwa wangwana hata na nyinyi mkwe wangwana, ndio sisi wote tuweze kujenga taifa. Hii taifa haiwezi kujengwa bila ya resources ambayo itakusanywa na serikali ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba kama mama mboga analipa 50 kila siku na wale wengine si walipe pia, ama namna gani? Kila mtu sasa alipe ushuru. Tunaomba kila mtu alipe ushuru. Nyakora Mogi Jwang ma jatend piny Kenya chul osuru mane ote mantiere okata siasa madonje iye kae bende iwinjo kacha kotemo lombo riwruoge ma opogore mago riwruoge mag jotije mano mar kotu kaachiel koda joma moko bende marango ni jomondiki indiko gi yo machalo nade kanyo bende koro ka waneno ni nyaka sani mano moting'o Federation of Kenya Employers kama nitiere kar kata moting'o bende wechego mag kungo ne jogo ma bed ni kano omenda e kinde mabiro ka gidhi retire kaka gidak e ngima moro makare nation siasa mantiere ka mag usuru kendo osedhire ahinya kwacho koro jomoko ka gin bende koro nyaka gichulo usuru nikech bende nitie gigo mano wacho ni nyaka sani piny Kenya nitiere kod joma nigi wacho ni obokeno mar usuru mano KRA pin certificate romo mana milion 7 to ei Kenya kae mantiere uchumi machalo kama Safaricom kata kambi mar tudruok mar Safaricom nigi jogo mondikore kodgi maromo milion 30 joma moko gini kanye to mago jo Kenya mapod nitiere karka to jok moko tiyo gi bilionde gi milionde madongo mana mondo mi gitimo ohala kokalo e kambi tudruok no mar Safaricom magi du mano timore kata kar tich abich kata kodo jo weekend ka wawinji ka gitimore nyaka sani pachi nya bedo mane kotenore go je makungo gimano bende ma jatend piny Kenya dhiro mago mag usuru. Clefas jatend piny mar Kenya sani migosi Ruto nochiwo pledges ne jo Kenya to pledges gi ng'eni most of them gidwaro resource ko resource gi of course oginya wuok mara apart from the biggest contributor mar economy mara at least mondo mi expenditure mare owuok from pesa ma ji choko miluongo osuru kino ka abana mai koro nya koro donjo office en koro dhi donjo dwe mar adek to mai koro now the second time mowuoyo about mondo ji owuog oko ochulo osuru mondo at least project mage kara agenda mage manowacho di kano ditimo campaign ka at least mondo mi ochopgi to ngeni achiel in fact thing more kanyo more stress ma it always been my interest e chulo suru kae ngeni suru mar Kenya kae is not equally distributed nikijinyo Kenya ka embe wacho ni yani jomalo kae in fact no wacho in a very funny way but ngeni that point is really very true joma malo kae nitie ka chendo kidogo wach mar chulo suru lakini jomalo kae to onge shida in fact moko ne kata jomalo mwacho go are really hard by now pesa onge on the ground even for the tax ngato they think twice if they no longer even shop there's no way they can be able to get pesa more at least get him godo maybe chulo suru and so talking here malukuju bene Clefas nitie shida most in terms of thing more tax evasion bit most of kemi madongo
KRA is nowadays a dead body. In fact, let me take, yes, their task contribute at least pesa ma itiyo godo day-to-day running of the government work. But king'eyo also in terms of how jogi are structured, I don't think en par moro maber mondo mi at least joma nitie malo en kod joma nitie piny kod joma nitie diere ni jogo chulo osuru machalre. En gimoro ma hinyo joma nitie mwalo. Joma nitie malo no ben obvious gichulo osuru mamalo. Kaeto mar ariyo nitie joma ng'eny ma nitie malo kuno ma history margi ong'ere ni gin joma nitie ka gitimo weche gi moko yie kucho to at least mondo mi at least osuru margi gichulo kata maybe gichulo moro ma ok onego beni romo 16%. Individuals sani iwacho ni sani at least ng'ato ng'ama is above 18 mano kana chik mana gigolo ni mondo at least ochulo osuru. Gino kono beni tied to a company, go to individual. Like watching Safaricom nigi almost over 30 million employees. Just make each individual as a pin, tax each and every person. At least one of the konya agenda mari. Lakini gino beni kichagi ngi. Let us do a more research mondo at least kada employees mara magi kere. Most of them nigi mondo moko at least kenigi wakanye. Very big. Then also jomantie kabi manti malo kucho mangi pesa gie ntie ka iwe yor mage timo mondo at least osuru o gichul kada maybe gichul yo moro ma mokler koro wan gima dwaro yes jomwal ka oyie chulo osuru kaka nowacho ni they have no problem lakini giket structure in place magi investigate gimalo kucho mondo at least ngama nigi par moro malil mar chulo osuru maybe kada tiyo gi deal moro mondo at least kere obedo clear kode jiso chulo suru maromre. Iwacho ni kata ma mboga gi jaboda ka chulo suru siling 50 pile ka pile. Jogo man gi mechulo sara, jogo man gi kembe mopogore bendo chulo sara osuru e yo moro madwaro reyo makare. E gazet ma kawuono ma Sharon gi Joyce gi ni bokelo nitie wach moro momako wanga bende ka otenore kod chenro mara rango ni jo Kenya ogolo omenda kata chulo suru moro yo moro makare menyalo tigo bende e rango ni ngima mabangi chenro mag thieth ka giseti ka gise retire ere ka gik moko timore e ite mar 4 mano mar gazet mar The Standard wach mantie kanyo makoro mako wanga ahinya jal machulo siling 50,000 sani king'ade omenda duto ma ing'ade irango kanyo ni ochopo pesadi 8,000 mano mantiere kanyo ka sani ng'ama yudo 100,000 gi wiye jogo ma ondiki wacho ni salaried workers 100,000 mano koro ing'ado siling 24,892 ng'ama yudo siling 150,000 mano ing'ado kacha siling 39,000 malo mogik ng'ama yudo siling 500,000 ma bedo samoro jotend migepe kata jok manie kembe mamoko 500,000 gi wiye nyalo bedo kanyo ni ing'ado omenda maromo 144,000 jogi duto ka ponono ni omedi omenda no mar NSSF gi mano mar NHIF mabiro wacho siling 200 michiwo cha nyabedo ni ipenji ni ikanango ikindego duto mane gimo osebedo kanyo kopenjo sani koro omenda gi dhi medore ni mar ng'amo osebedo kacha ng'ado 8,000 dhi bedo king'ado 10,000 ng'amo osebedo king'ado 24,000 dhi bedo king'ado 28,000 ng'amo osebedo king'ado 39,000 dhi bedo king'ado 40,000 gima nitie ka en medruok ne jogo kendo en lit ne jogo ma wacho ni chamo osara yudo osara dwe ka dwe wacho ni koro kacha nitie ng'eto maduong' madhi biro en okang' moro mokawo makare koso inene yo mopogore josiasa dhi kawo gima kamagi to ringo go bende Clifford ng'eni gima chiel mada ashwa kawuono josiasa will never shy off gima the benefit the state moso koponi state gin korka state yani they have the numbers magi of course ngeni other jindio yes nkech mato gima koro ngeni mokwongo ngima mar malo ochumi ntire malo to then koro kidani mondo maybe kama koro ngima oseridore ne jinie maybe biro ni mondo tax jikendo do money cause more harm to people than maybe timone gi ber ko maybe magi makoponi yes other the parliament of course process mar ingiye ko poni ber kata bene oraj mondo me eka gi decide if can be able to work but angema ber ni magi ma one touch on the National Assembly ma project mar jatend piny mar Kenya then en owacho ni en gi big numbers all the bid approved and so another pass through even though jira na ko chako go ni ani magi madhenyo wani uchumi racha ngo bracho ber but angema ber ni jito dhiwa ndio lakini at the end of the day it will never affect anything as far as passing mar is concerned koro en bad direction being ni okel gini sama koro things are eating hard people and give my water I could be able to suspect commande en gi bene egi chawge at least joten migepe gi magin godo even on the budget of let me say even from the executive judiciary and all that or reduce pesa mar chien or do what is called cut mar
salary. From there, you have a lot of money to me at least to put a gender mare. But Kenya mind in Cleophas. Kenya there are very less people who are employed. Still big people will be left out. Civil servants are very limited. Yes, it will be good money, yes, but all they cut Samaraj, about this, but it is still no doubt all they pass through. Ekiki duto mantiere nyakoro moge jwang wapenji kanyo ni nyaka sani inene yo machalo nade kodo mandaika boro to tieko twako kinyi makawuono inyalo miwa pachi bende kotenore gi chenro mag kungo idhi time yo machalo nade to jatend piny Kenya dieri lek mare dhi chopo piyo yo machalo nade wan kodi kar kae nyakoro moge jwang ka wantiere kodi kachiel koda mamoko bende ma wantiere kae ka en achiel kuom jogo ma ondiki ere kaka irango ne dieri gigi ma itimo gimoro makare mondo mi chul osuru kaka dwarore pod wantiere kar kanya kora moge jwang pod wadhi mana nyime kod twako kinyi makawuono kakoro sani nyakora moge jwang wadarango gigo mosebedo katimore e tong' mar kaunti ma Kisumu kod mano ma Kericho koko bende osebedo kantiere kar kacha winjruok ni kanye chal mar wach nyaka toka yiero mokalo gik magi kanyo mosebedo katimore jotelo buora osewuok ka wacho ni adieri kaunti ariyo giduto nyaka bed kacha e winjruok moro makare giwacho ni jolang'o kaachiel kod joluo osebedo jogo ma ogotong' e thuolo moro malach wawinyane ka jotelo go wuoyo kata wawinyane pach national dongo kotenore koda winjruok makama bende onyalo bedo e thuolo moro malach mok wawinjo koko mora mora wawinyane kaka ne giloso odiochieng' manyoro. I want to take the opportunity to also call upon our leaders. We have our political leaders to be able to support these grassroots-led initiatives. Let them come together and speak to each other and work with each other. Every time we've seen our leaders from this side and the Rift Valley side working together, we have seen great fruits. We are all Kenyans, and just the same way we embrace that during the elections, we can still agree that the border is here, but our businesses must not be limited by the border. Our movement should not be interrupted because of that, and no one should feel insecure to move from one side of the county to side of the border to the other. Watim wanyalo mondo kubede kindwa gi jolango kwa limore kwa ngere kanyithiwa go support kod kanyachiel kwa lemo kanyachiel kendo ka wanyuomore kodgi mondo watu bede kindwa kodgi makoro onge gima nyalo ketho kendo facilities mag mwa share kako hospital sikul kunde lemo kik bede gi ubagusi moro wadhi kude ka joka ng'ato nikech onge gimoro ni nitie mpaka Nyasaye ka nochwe piny nonge mpaka wane mwakiro nikech nyiego gi ich let ma wan go omiyo akwayo jo Nyakach gi jodong Nyakach ni mondo wariwre uru mondo wakel kwe kindwa gi lang'o kendo kwa luongo bura ma jolang'o jodong jolang'o biro gi mondegi to gi nyithindo wadhi kanyachiel mondo wang'e ni watim mwanyalo mondo wabed ang'owa wabed osiepe. Jowuok oko ji otimo ohala ji onyuomre ji okendre ji otiek sigu mano kende yo manyalo nyayo kwe nikech ang'e ok en kata kanyo kende kidhi e kaunti ma Kisii kaunti ma Migori gichiegni gi Transmara kacha kirango piny kacha ka gichiegni kata gi Narok kata gichiegni kaunti mane kama gintiere kacha mondo oganda obed e moro makare jok mantie kaunti ma Kisumu bende malo ka gintie yo Maseno kacha gigo tong' kod kaunti no ma Vihiga ere kaka gibedo yo moro makare en okang' moro makare med mana nyuomre kwe mondo dhi mana nyime inya kwe kendo chwala rita yo moro makare yo mane machielo kata ma ponono ineno e tong' mag counties ariyo apani counties ariyo go en achiel kuom maybe example mochiu gik madhi mbele maybe between counties mopogo at least two different communities Cleophas onge gima ber ka ni ji ntiere kanyakla ji nigi kwe ji timo ohala kaka gimoro achiel ji ok ba wache yo moro amora then jotendwa malo kucho bende at least obiro kendo kero ji kanyakla wachime tawa achiel in fact other compare what happened between 2017 and to 2022 you know bedo kanyakla because of handshake yes there's a lot of tension mana kaka sani ntiere nie mana it doesn't mean what time more at least handshake temore but what we are calling for ni more at least to mar kanyakla no it has a lot of more impact than kuponi maybe jomoko wukni yani they don't work with other people koro gima maybe what we can do wachakuru gimalo kucho jotendwa obeduru kanyakla government opposition there's a way my to go in a very good way mar embrace ni mono jio bed kanyakla mare yo
any maybe activities between borders should be enhanced. Makriwo jikanyakla. Ayana ko jogo wacha chiel kum ku hospital, but we can extend it because hospital nyari ujitsana molo compared to, let me say kuponi okel gimoro ma at least chiro moko manya bedo with between the borders. Kuponi maybe jitimo ala maybe jomakore then interact in that kind of a way. We expect people will intermarry, people will exchange resources. Wanyalo live that oneness. Kuro one of the way any waketu resources man kelo jikanyakla be bit terms of wala chirni monument at least gikmachal kama okedo ji kedo bedo that kind of closeness compared to kuponi ji obaro kamae. Wode ka gimoti ko dai kene to tieko chenro makamae. Jopiny meru wanyano kata kamagi ma jopiny mantiere karkacha pono no biro kanyachiel gi jodongo mantiere kinda counties ariyo giduto. Nitie thuolo moro amora ni goodwill makama bende wanyane ne ka kuom governors. Nikech gina jogo matayo counties makama. Yes, governance is another good area manyalo tiyo at least jubet kanyakla in terms of maybe kelo resources mono at least wa share mono me weche obed kaka ni beni, let me say itime county mar Kisumu and Kericho. Ngeni sani wang'eyo ni countries, sani we have countries, though in Kenya it's called countries. Governor ma Kisumu, or let me say president ma Kisumu, anyanyo ko bedo kanyakla gi governor masani ma Kericho. Then mono at least or enhance gini mono at least obedi in a very swiftly way. Hapa ni all the konyo bende also nini ebero gine bedo kanyakla kata maybe timo gimoko yomoro kama kanyakla between these two different counties. Or in another way, one of the ways monya to go, but also nti jomo moko bende ngene these things in Kilofas, they're deep rooted. Koro kuponi elders maungeyo istimar borders ge. If you see them, any kagibiro together, they talk. Upon even Jomanti Pinka can also get them more compared to even if governor could do it best. They also stressed on grassroots pima lokai. Koro wechen ti mana pima unyaro bero malukuyo lakini mwa lokai things are acting. Koro another way, let us even if we focus on governors to Kanyakla, but also pima lokuwe the community or maybe the elders, they also play a very big role at least Jubet Kanyakla in terms of Timokimo Kanyakla. Pero kama na nation odongo jomani gik mathoth bedo kata katimore nitie chenro mag jatend piny Kenya William Ruto jalupne kod sirkal mar jotend migepe odano koro karengo gitimo gik ma ka gi kacha counties mopogore opogore mago bende magilemo tainya bende kapod gikedo mondo piny Kenya wuoge midhiero mar oro kod kech mantiere. Enang'o mirito ni neno kata geno neno pau siasa e juma ma ontiere sani gigo mathoth bende madhi bedo katimore jumani mana ka otieko. Ma esa mokuongo ma pari ma joma ko makoro dhi chakore in a very complete way makoro maybe jo tell me gibe mano piedka o podka doni an mano is a waste of time gid chako tiyo tich margi mar maybe bedo kaka maybe jotelo kuno magintiere why expect more I see so last Friday governor nini CS mochungne agriculture Mithika Linturi no chak maber, it was a very good move going forward. Anga bed ntie things managi maybe ngeni jogi ntie gik ma maybe negi ndiko negi da chako timo going forward ntie gik ma ngai lined up for magede timo limbe to ngeni most of they focus on arika kenyal bero chumi moro at least bed maber obed kama ngaro nyalo time at least wala then mogik en marngi wach marangini asas fan yembe ngeni bedo one of the agenda case ngeni Jimaber, ama maybe told you they called themselves Aslas. Koro negi bedo promise this issue of Asla fund. Koro ngeni man is one of the things Magidi focuses on at least Moromigi score points. Muni Aslas are really part of the government. Mogik and Watchmar Rewo Jikanyakal or maybe opposition. The team from Raila, we see them, they are still present. Give the issue of Mar Quedo Sirikal. Mana Chilku Magiwanga Bernie will stand out this week. Now that Nani is Raila is back in the country. Then Jogebe at least Walwene Joma Lowe, Ben at least Anokasane Chako actively that involved much. This week it will be a very busy week politically, economically, socially. A lot will happen, and I really project near a lot of detail as far as government activities coming together, economy is concerned. Agonero kama na enya nation nodongo komido thulo mar to kodo kinyi makawuono kantiere ote mathoth kane wakoni ni kono ni ntiere karkanye ote mayoro pora dhidu thulo mano masom gi chenro mar mbako romo koro dhi chako kanyo kochakore sa 4 mar okinyi kasani bende Cyprian Ongwari wacho no yawre Cleophas Musna jamano awinjo ka pache leo sana ma Cyprian Ongwari kaneno Ramogi TV rupiny kantiere Huruma Estate Eriko Chogo kani migosi Kisumu
bende yudo yo moro makare lieno kelo bende wakati e county ma Siaya. Nyinga Cleophas Oluo, chenro mabiro kaka wanene kod nyawadwa Victor Otieno Juma mabende koro osechopo kae kod welo ma kaka wanene makoro wananeno kaka chenro dhi bang' kae. Oriti masani ikete mana kae kendo kikilok chenro ni. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Vipi wa Kenya? Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza star 811 star 274 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Tung dag mor,
ngeso ka ngeso sa 4 otieno. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 odhiambo. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo. Ramogi Night tich abich ka tich abich sa 4 otieno. Magi duto mane Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek sa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 ngeso ka ngeso sa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi Owad gi Rajabu. Oyaore nyakwara mogajuan kamoro moro ma intie ma en chenro ma kaka wanene okinyi ma kawuono tarik 31 dwe mar 10 higa mar 2022 ma doko chenro mogik tik dwe mar 10 higani. Wagone Jehova Nyasaye erokamano kuom chako thuolo machielo kendo wagoni erokamano ka jawinjo kendo janeno marwa mar Ramogi TV kod Ramogi Radio ma osebedo ka oteno chenro ni kinde ka kinde. Warokni machiegni kaka wanene wantie kod weche buora mabende wabiro fuono kawuono wan ji adek kende. Fred Oyaore nya Victor. Erokamano ahinya. Amor kaneni kawuono. Erokamano ahinya, ambende amor kaneni kawuono. Wagone Nyasaye erokamano kuom miwa odiochieng' kendo majaber. Mondo mogo iye mbaka kaka wanene gi kaka jopiny bende nene kor gwenge. Kamoro amora ma wantie. Erokamano ka uthuolo bende mar moso nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie. Ni oyaore uru duto. Erokamano ahinya. Kawachako ka pod rito John Riaka ni kaunti ma Kisumu, liekno aneto nitie gik mang'eny misebedo kelo. Achiel kende maber ni achiel kende marach ni e bos dak achiel. Mana kaka ncha owacho juma mokalo en wach mar kech ma pod dhi nyime pacho kae. Ka ne ineno e tipo kata lipode mopogore opogore e ute mag fwambo en jamni mathoth sani koro tho kendo ji mang'eny kech nego pacho kae. Ma en gima dhi nyime pacho kae, to pod ok waneno okang' ma long'o ma okaw mar neno ni dhano ok bi wito ngimagi kaluwore gi weche mag kech. Gimachielo manyalo wacho ni omora en lipot ma kata okang' ma jatelo manyien ma ochung'ne weche mag tuke mano migosi Ababu na Mwamba koro osechako loso gi riwruok mochung'ne weche mag adhula e piny mangima miluongo ni FIFA mar biro neno ni kum mane ogo mi piny Kenya ni ok ginyal tugo e weche mag FIFA ka inyalo bigo loko, nikech wang'eyo ni tuke en achiel kuom gik ma okonyo talents mang'eny pacho ka king'iyo kilebe mathoth ma pacho ka sani koro ok nyal tugo kata tuke ma gitugo ok nyal yang koda FIFA. Wang'eyo ni weche mag FKF kum gi omokerot koro bedo no chako conversation machalo kama kaka ne o promise kamoro nyalo biro neno ni FIFA ogolo kuma okum godo piny Kenya. Erokamano ya John Riaga oyaore ka ne county ma Kisumu. Kingiswa ni to Kisumu runade Europoro nade? Erokamano VOJ amosi ni oyaore okinyi ma kawuono kaachiel kod Fred ka un e studio ma Nairobi kanyo.
Boma ma Kisumu Europe chiew maber Victor okaneno wach moro ma otimore marach koth no beto go otieno manyoro kuonde moko kendo no ka wachiew kawuono waonge buru manyong'eny chieng' to rieny godiochieng' kabisa ni chieng' ma Europe makaka pile cha orieny matek kabisa to piny ber aneno ka ji osewuok oko kendo ji nie yore gi mapile mag dwero mane kaka Europe ochiew kinyi ma kawuono. Erokamano ahinya mano ote maber ndi wan kodwa koni enana chieng' marieny madhono ka wuotho to leke gi te ni oko chalo bando momo eliare kata kamano wagone Nyasaye erokamano nikech ang'eyo ni bura madhi nyime machakore dwe manyien mar 11 e piny Misri biro ng'eyo chandruok ma piny osebedo kaneno kaloro koda futo mar yamo e kor lwasi. John Riaga, ang'e ni nitie weche bura misebedo kelo achiel mane rachni gachiel mane berni e bwo dakika achiel. Abo wacho mapiyo ahinya mane rach natang'eni kendo malit ahinya to wabiro wuoyo mbele kanyo oro gi kech masani koro kwako gwenge mathoth e Kenya ka en gima lit ahinya wabiro wache matuti yiena wach mapiyo ahinya gik moko ariyo juma manorumo ni mane waluwo kaluwore bende gi weche mag climate change mwasiko kwa wacho gi nitiere riwruok moro miluongo ni ecological justice mane koro wuok oko sana e gwenge maka Julu kama antie kotelnigi gi bwana moro ni Peter Oliech aneno ka giwuok oko mondo ginyiso oganda ni mondo opidh yiende mae weche mwase wacho ka kinde mathoth ahinya aparo ni koro nyaka ji dog chien mondo wapenj to ere kaka wanyalo konyo. Victor, wach machielo mabende ne berna ahinya juma mokalo ni na arado gi osiepna moro ma nyar uyoma moro ma en okil e gwenge ma Amerika kocha to naneno kotimo chenro moro mar rito jodongo social welfare mar jomadongo kendo gitime e gwengwa ma Kisumu ka to naneno ka en gima ber kech di mang'eny wan kaka jo Afrika jodongo ma wan gode kor gwenge wathoro wegigawe yani tek ni ng'ato nigi chiembe moro to ngima gi bende dhi mana makare to naneno ka chenro machalo kamani en chenro maber kech ok migi chiemo kende imiyo gi thuolo bende gin giwegi ginyalo romo kaka gigo mbaka omiyo aparo ni en mbaka ma kaka wamedo sudo en gima wanyalo temo mondo wang'iene ni to jodongo ma wan gode kor gwenge samoro ji ringo te odhi Nairobi gi Kisumu manyo yor mogo to samo e gi dala bende welfare gi dhi e yo makare paro ni mago mbaka mabro goyo mbele kanyo. Erokamano ahinya John Riaga kuom wach mangimano wach ma climate change en gima omako oganda duto kendo wabro goyo mbaka matut achiel kuom weche mabende wabro ng'iyo en wach mar nong'no ma sani koro kwako counties 26 ma oganda jo Kenya milion 4 gi dire kanyo sani koro kech kayo chuno nyaka gwenge mamoko koro giuso jamni e nengo mogore piny nyakwara Mogajwang' maendi en okang' mabende kaka Ramogi Radio gi Ramogi TV kokalo kuom osiepe mag alwora Greening Friends nyobedo kod nyasi moro madundo e county mano ma Kisumu Kombura location kama nyocha gigo kambi school miluongo ni Masogo Primary School e chenro mar konyo e alwora marwa kane gipidho yien buora. Erokamano ne Charles Odhiambo, J Bonyo, Rolex Wasonga, Engineer Ruth Nyajimo Nyuongo, Ken Muga gi osiepe duto te mane onywako chenro makamano. Mano en mana chakruok kod tieko migawo mabende wan go kaka Greening Friends mabende an achiel kuomgi wabro dhi nyime ka wantemo rito alwora marwa e yor jiwo wach mar pidho yien e gwenge ma Kaluo. Nyakwara Mogajwang' weche thoth ndi achiel kuom gik ma oganda jo Kenya luwo en okang' manyo kawo kod telo manyien manyasani mar President William Ruto mar yango ni bro chuno mondo mi med usuru mamoko ka sirikal masani wacho ni gidwa tieko geno margi e hola ma gisiko gikawo kokalo kuom migepe mag pinje maoko. Jatend piny Kenya yande loso kawacho ni kinde koro chopo mondo athegre kod wach mar holo pesa oko mar piny Kenya kaka yore mag kelo konyruok gi dongruok ne oganda jo Kenya. Mike Karuto wuon noloso. Mimi nataka niwaombe tafadhali, vile askofu alivyosema Reverend Jesse, mkubali sisi wote tulipe ushuru. Tumezungumza na Kenya Revenue Authority na wao wamekubali ya kwamba ile mambo ya zamani watawachana naye. Sasa wamekuwa watu wangwana, na wakiwa wangwana hata na nyinyi mkwe wangwana, ndio sisi wote tuweze kujenga taifa. Hii taifa haiwezi kujengwa bila ya resources ambayo itakusanywa na serikali ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba kama mama mboga analipa 50 kila siku,
na wale wengine si walipe pia, ama namna gani? Kila mtu sasa alipe ushuru. Tunaomba kila mtu alipe ushuru. John Riaga, jatend piny Kenya ogoye matek kowacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka gol usuru. Chal ka gima nitie jo Kenya moko ma odak e Kenya ka to kosebedo ka gol usuru gi fweny ma wawinjo kuom jatend piny Kenya ni. Victor, en adier, kendo anto kanyo to aparo ni waduto wayiere ni Kenya nyalo timo maber matin moloyo kaka otimo sani ka ji duto ochulo osuru. Inyalo paro ka ker mosenindo, jatend piny mosenindo Mwai Kibaki ka nodonjo e telo, to kindeno Kenya ne choko bilion 250 e higa ka higa e yor osuru michoko. To kane otieko tamne mar ariyo, Kenya ne choko trilion 1 e higa ka higa. To ma nyiso ni en gima nyalore. Aparo ni kitimo nonro maber, kirango, king'iyo gik ma wan godo in terms of resources ma wan godo, in terms of human resource ma wan godo, rasilmali ma wan godo kaka piny, kiring'ie maber, tinyalo wacho ni en adier ni Kenya onego bed ni en piny miluongo ni self-sustainable. Tiende ni onego bed ni wapidhore kendwa, gowi onego bed ni wakao matin kabisa. Emomiyo an ayie gi President Uhuru ni onego ng'iyane weche mag to okena Victor, okena ni ji nyaka chulo osuru. President Ruto sani kama uweni ji chulo osuru. Ng'ama dhi e duka nyiewo chak gi mkati chulo osuru. Ng'ama idho matatu in a way nitie kako chulo osuru. Koro sama wuewi tax bracket, expanding tax bracket, nitie gik mamoko bende nyaka timre kacha. Awinjo ko wacho ni KRA sasa wamekuwa wangwana. Tiende ni ot mar KRA be nitiere lokruok manyaka bedie. Tiende nitiere kuonde moko otuchi moko ma jok moko pusore godo ma ok gisol osuru. Na winjo bende ka President Ruto wacho ni nitiere jomiluongo ni bwenyenye, jogo ma omeo to giran gin gi kembe madongo dongo, wasewinjo gi kata chien kata ka sirikal laore kodgi, gin ok gichulo osuru. Tedo ka ng'ama piny ka ng'ato biro e chiro, kiuso gige ni e chiro, tibro nyisi ni odiochieng' kodiochieng' nyaka ing'ad siling 30, 20 kata 50, kata town ka wachulo parking siling 100 odiochieng' kodiochieng'. To ere gimomiyo jogo ma nenore kaka joma ni godo e kind oganda, jogo ma nigi kembe madongo dongo, to gin gi siko mane koti, uny mani omak ng'ane ni ok ochulo osuru, olor kambi makama ni ok ochulo osuru. Magi e jok ma hinyo wang'. Taparo ni ka KRA nyalo loso odgi magi yue odgi no maber, to wanyalo konyore. Wach machielo en ni aparo ni nitiere sama KRA yue odgi Victor, nitiere gik moko monego bed ni gitimo. An gi paro moro ma aparo ni kech anachulo osuru, kochula tije matimo kone kochula, to nitiere percent madhi e tax. Either kambi mochula no ng'ade chuth, kata gi expect ni ka gisechula ta dhi achulo osuru kendgi. Emomiyo an gi tax, emomiyo an gi PIN number, kendo emomiyo an gi tax certificate mara. To okang'e gimomiyo giko higa ka giko higa ane manyaka chaka bed piny manyis KRA ni ung'eni nyocha chulo osuru, to kamae kaka nyocha achule. Magi burdens moko ma samoro nego ng'ato ng'iyane ni to legislation no inyalo time nang'o mondo mi lose. Mogik ewi wachno Victor en ni nitiere kech nawinjo ka President Ruto otemo pime gi jogo matiyo gi gir Safaricom mar M-Pesa. Taparo ni ka wang'iye kamano to wanyalo ng'iye gi paro ma bet ok oyawore ahinya, to onego bed ni wayawo pacho, nikech in gi an wang'eyo nitie jok mane gi sim card mag Safaricom adek, nitie nyithindo ma pok ochopo kata higni 18 to nyiew ne gi simbe, gin bende gin gi M-Pesa, samoro gi nying jonyuol gi gik machalo kamano. Koro mano ma en yo achiel ma wanyalo ng'iyo godo ni to osuru ere kaka wanyalo chopo kuom jite. To nitiere gik madongo dongo manyaka watim. Achiel kuom gi ot mar KRA no nyaka ywe maler mondo giwil yore gi mag tich. Kembe madongo dongo be nyaka koro chul osuru, kaka jo matindo bende chulo osuru.
to an gadier ni ka wanyalo timo gigi e yo makare ma watimo expansion mar tax bracket no to wanyalo bedo e okang' mabet berie mopogore gi kama wantie kawuono. Ero kama nenya. Fred, piny gero mana gi usuru, sirikal onge ohala maloko. Sirikal ni mana kod yore moko ariyo monyalo yudo godo pesa. Holo pesa e oko mar Kenya, holo pesa e Kenya ka, kod usuru mijuogo jopiny. Jatend piny Kenya wacho ni mondo Kenya dongre, nyaka to jo Kenya duto madongo matimo ohala gi matiyo nyaka gol usuru eka piny dongre. Victor, en adier nikech usuru ok en gima ochakore sani. Kinde machon joluo nogo ngero moro ni ng'at motero min mikai ok chulo osuru. Tiende ni ruoth bende ne ok chulo osuru. Koro osuru ok en gima ochakore sani. Mondo piny dongre mana kaka iwinjo wachono, nyaka wachulo osuru. Osuru ni ema chulo jopuonj, osuru ni ema chulo dakteche, osuru ni ema loso ndeche, osuru ni ema timo gik moko te dongruok mane piny. Makmana ni adwa ng'iye gi angolo mopogore matin gi kaka jatend piny nene. Nitiere weche adek motenore gi wachni. Mokwongo en ni dero ma itere osuru ni otuch, buoye otuch. Koro ka ikawo kata ikayo cham tiketie dero, to nitiere kaka cham luar gi e buo dero. Cham gi e luar dero ni irito mondo ine ka cham ni to bedwa gigi e dho dero. To oko gigi. Omono pong to ridore. Omono pong to ridore. To oko ridre ni golo cham gi e dho dero. Oridore ni golo cham tiro yieyo moko motuche. Oyieyo motuche gi yande ker ma chon mano retire Uhuru Kenyatta no wacho ni piny owacho wito bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Odiochieng' kodiochieng' bilion 2. Ogai mar Azimio Raila yande no wacho no ng'eyo rode gi obiro dino gi. Makmana ni podok wawinjo kuom William Ruto. Dhoge kata lewe odwa bedo mapek ahinya e wuoyo kuom weche mag mibadhi. Nikech wang'eyo ni kasa muyieyo gi otucho dero. To kati dhi med usuru malo nikech kate morango usuru mabedo proposed makoro sani onego bed ni jo Kenya ahinya jogo ma ondik gi piny owacho ibi ng'adi Victor gin usuru ma kwan gini malo nikech king'iyo ng'at ma kuom ranyisi king'iyo ng'at mane ing'ado usuru mar siling 8,000 mano king'iyo elipodni ido ni ng'at ma yudo osara mar siling 50,000 sani chulo ushuru mar siling 8,683 e proposed usuru monego bed ni ng'ani dhi golo sani en siling 10,000 tiende no mede 2,000. Ng'at ma yudo osara mar siling 100,000 ne chulo 24,000 sani odhi chulo 28. Ng'at ma ne yudo 150,000 ne chulo 39,000 sani odhi chulo 45,000. Ng'at ma samoro ni e rang'iny mamalo ma chulo ma yudo yuto mar 100,000 sani dhi ng'ado 178 siling 600 kod 28. Kwedo ka pesa ni en pesa mang'eny. To gima nyaka wakwongo wapenjre mondo mano wang'e mana usuru mijuogo joma tiyo yes, pay as you earn. 30% of gross mar ng'ato. Yes. Koro ka podok wawinjore kata podok giwachonwa ni usuru ni dhi med onego bed no kao kenge mage nikech king'iyo ka nono maber kendo ka somo wachni chakre nyoro gi kawuono gokinyi ing'iyo ni ntiere pesa midhi med NHIF to ntiere pesa midhi med NSSF mantiere jok mosedhi e doho ka pingo wachni. Pesa midhi med NSSF ni en pesa makore lach en ushuru. Tiende nitiere kaka serikal dwani pesa ni odhi kucho koro ginyalo ole kata ginyalo tiyo kode koa e aguchni but aguch NSSF kata aguch NHIF. But king'iyo migepe ariyo gi osekwakga gi mibadhi. Kinde duto kineno report mosewuok NSSF podok opedho ayanga bugegi kaka ji tiyo godo. Nitiere weche ni mibadhi okwako. To bende kata king'iyo NHIF podok onyiswa ni sama ji omedo pesa NHIF ni bende thieth nikech sani kata jopiny kamoro amora ma giwinjo wai biro nyisi ni NHIF ni kidhi tinyisi ni otanda kende mochulo. Biro nyisi ni NHIF ni kidhi tidhi ithiedhi to pod nyisi ni mondo idhi nyiewo yath. Podi nyisi ni nitiere tuoche mang'ech tuoche mathoth ma NHIF okomako. Koro nonego bed ni ka podok gimedo usuru to giketo kenge yore adek. Yo mokwongo en kaka idino rodegi. Ma neni ushuru mantiere mondi. Kech aparo Victor,
kodin mana rode mag mibadhi to kata gima chuno wani mondo med ushuru onge nekech ka wanyalo wito bilion 2 mamano jatend piny owuon ne admit kendo wacho tiende ni bilion 2 kigoye e dwe achiel to mano en kigoye gi ndalo 30 mano bilion maromo bilion 60 e dwe achiel kuri biro do ni onge tiende medo gini to wach mar adek madwa wacho sama wadhi medo ushuru ni bende osara mar ji omedi nikech wang'eyo ni kama wantiere onge ng'ama nyalo pingo weche mag ushuru nikech magi ema miyo piny dongore to kata dhiang' bende kinyiedho to nyaka imiye lum ekinwang' chak ok inyal dwaro dhi nyiedho dhiang' minyiedhe makoro thunde ojwadore to pod ichako mana inyalo gika minyiedhe makoro inyiedhe remo koro emomiyo nyaka wakwong wapenjre niya to kane japuonj nwang'o omenda maromo kama siling 30,000 to chako medo ushuru bende sirikal nigi yore mag neno ni yuto mag-gi kata kaka imedo gi allowances mag ot nono to pek mar ngima biro mana medore pacho kae gimachielo ma nyaka wang'e ni bende nitiere ushuru mar VAT Victor kata mana sukari sani minyiewo already ushuru ni kanyo to kendo ni malo nikech magi momiyo gigi nengo gik moko ni malo kalam kinyiewo ne nyathi sikul to already nitiere VAT ma sirikal osedhi oketo kanyo koro gima duong' monego sirikand ni kuong ng'i en neno ni chwer makordero chwer godo bende gin gik mokungo din koro ka gisedino magi to giweyo amor kanotemo wuoyo ni sirikande samoro milumbe mar ologope nyalo biro dok chien nikech wang'eyo ni kane gichako sirikal mokalo moko kuom gik makoro sani gi kedo godo gin richo mane gitimo kata gin pek mane gitime sirikand Jubilee mane nie jalup ker nikech kacha ne owuok mane owacho ni gowi moro amora ma wakawo wang'eyo kaka wabiro chulo emomiyo do betie bende maberie ka milumbgi mar holo gowi odok piny nikech gimachielo mabet inyowa mabende gima wasewacho kaka wanene ka kinde duto en pek mar chulo gope masani piny Kenya ni godo ibiro nwang'o ko ushuru gi kato chok gi to chigni atamalo 60 dok tie chulo gope gi koro kane ginyalo chungo project masa moro kor gi lach makawo pesa mang'eny nikech sama ikawo kuom jopiny to nyaka ing'e ni japiny ni odong'ang'o kawo kamano tibiro yudo ka pek mar ngima masani no ka ji dere ji kawo ngima gi gik makamago moko winjore medo koro ng'iyo yot mar piny kaka ji nyalo bedo gi yot ka ji osebedo gi yot kaeto kisebende miyo dhiang' chiemo ma dhiang' oseyieng' to ang' inyiedha godhiambo kendo chunga ma samoro kata duodo kiduode erokamano wach mangima ndi nyakwara Mogajwang' achiel kuom gik ma oganda jo Kenya biro ng'eyo ni to rieko mane ma jatend piny Kenya nigo mar geng'o rode moko ma bende pesa mosechoki lalgo ma jopiny osebedo kawacho dhogi tieko unyalo paro jolony osebedo kawacho ni kuom budget mar trilion 3.2 mane osom kod jatend migawo machon mar pesa ne wachore ni pesa mar chiegni romo na bilion 600 gi dire kanyo ne lal kokalo kuom weche mag mibadhi wachom kanye kochakre dwe makoro wantie ni motieko ni sirikal nobiro gi miluongo ni annual adjustment inflation tax mano chakore mano neno ka nengo gik moko bende ne ochako medore pin number mari nyakwara Mogajwang' en achiel kuom ofungu manyiso ni ja Kenya magolo usuru wanaket wang'wa ni to bunge dhi bedo gi migawo mane John Riaga kaduogo bana iri mopogore kod usuru mojuolore masani sirikal niko gi mpango mar kaoni wang'e Nairobi ka jo KRA no osechako wuotho kendo lemo udi manitiere ka nitiere usuru moro mibiro juog weg udi ni mar ma bende biro dhi nyaka ofuku mag joma pango udi komiti ma ochung' ne National Planning kod Finance e bunge mar piny Kenya yande ne iwago dhogi tieko e wach mar usuru mamoko mane juogo nengo mag mo dibeni president odego bende ng'iyo kanyo mondo duoke nengo mar gima chien kata kijuogo jopiny podi to dhi bedo nade erokamano Victor gima ng'eyo kaka wawache en ni bende wasewache ka chien kacha en ni President Ruto kod government mare mar Kenya Kwanza kanokawo telo ndalo mane gi campaign aparo ni chunygi ma iye ne nitiere gik mane gidwaro ni mondo mi giloki Kenya ka mondo kaka ngima chalo mondo lokruok obedie to wayudo ni ka gisedonjo kacha to yudo ka koro gik moko bet opogore matin sani koro wawuoye wi osuru wach maduong' ma nyaka wawache wi osuru en ni at the end of the day to jago kura ng'ama nogo kura cha ema gigi dhi mulo sama imedo gimiluongo ni pay as you earn ing'eni Victor winjo ka Fredo wache kano to onge jatich sirikal
makipenjo to bro nyisi ni wach mar pay as you earn ni en gima moro gi ng'ata ming'ado pesa mar pay as you earn en pesa malitie mogik ma ka in gi payslip kineno pesa modonjo ni to gima sirikal okawo en pesa malitie mogik ma ng'ato nyalo wacho ni gino anyalo timo godo gima duong' ahinya. Omiyo at the end of the day en japiny ema gigi duogo mulo e yo mopogore opogore nikech kimedo pay as you earn kaluwore gi report ma Fredo miyowa kanyono to iting'o malo gimoluongo ni nengo mar dak tiende ni ahinyora diriyo ing'ado pesa nacha mang'eny to kachaka duogo gi matin madong' godo ni be nyaka gol mang'eny ka yudo kaka anyalo dak godo. Gima nyaka sirikal mar President Ruto ne en ni gigi kitimogi to nyaka bed gi gimiluongo ni coordinated effort. Nyaka gine ni ka wamedo pay as you earn to en ang'o ma wanyalo duoko piny. Ntie ranyisi example ma Fredo miwa kanyo en ni inyalo med ji msara mondo koro komed ji msara tena ni koro ka ging'ado pay as you earn cha to ok ohinyi ahinya nikech iyudo cushion, iyudo kamoro mayom minyalo gori godo. To gima neno mbele ka en ni Jakenya dhi chopo kama koro ok wanyal manage. Nyocha wacho ka ni patience cha dhi rumo kuomwa nikech idwa med pay as you earn, tidwa ni mondo bende med NHIF, tidwa ni mondo bende med ang'oa NSSF. Weche mag aheri na neno ka ng'ato penjore Victor ni NSSF en pesa mane maketo kando mabiro konya chieng' moro ka koro ati ma ok anyal tiyo kaka tiyo sani. Ere gimomiyo ng'ato nyalo neno ni mondo chuna mondo agol pesa no mang'enyie moloyo. To wach maduong' aparo ni en wach mar corruption ma wawacho kacha chande. Sama watimo gigi duto ere kaka wanyalo dino kech awinjo mana ka president wacho mani kere wamekuwa wangwana to ko wach ni kopogore gi wangwana ne gin jok machalo nade ang'o mane timore momiyo koro olosi momiyo koro iluongo gi ni wangwana. Erokamano ahinya. Mae kaka jatend piny Kenya ne loso kalo koda wach mar NSSF. Unyalo paro ofis mar Auditor General dwe mar 9 kane golo report moro mane nyiso weche moko mane ok ler e agulu mar NSSF kanya kwa Ramogi Jwang. NSSF ka osebedo gi weche mathoth mokalo kama kaka president nyoche loso. Tumesha keti chini kwa ile mpango tulikuwa nayo ya savings ama ya akiba ya National Social Security Fund. Tumeongea na wale wote ambao walikuwa wametupeleka kotini. Tumezungumza na watu wa KOTU, tumezungumza na watu wa Federation of Kenya Employers, tumezungumza na wale wengine wote. Tumeketi chini na wamekubali ya kwamba tuondoe mambo ya makesi kotini kwa sababu mambo ya saving ni ya muhimu katika taifa letu la Kenya. We are now going to publish new regulations in the next few weeks. Baada ya wiki 2-3 hivi tutakuwa na regulations mpya na tutaanza culture ya saving. Mana kamano nyakora Ramogi Jwang mano ichunyi wacho nyalo paro kanyo riwruok mano mar Central Organization of Trade Union KOTU kachiel kod Federation of Kenya Employers FKE nitie bura moro ma ponie do nyaka kawuono jatend piny Kenya ne lieko ni $200 moro mijuogo joma ondike tich ma ikawo kumba mar NSSF cha ni thin mokalo to piny bende osedongo ka gombo mare maduong' en bed kijuogo ng'ato ka ng'ato $2,000 dwe ka dwe nyakora Ramogi Jwang. Bura ma kamano ni do karo kod regulations manyien ma bende teno gimiluongo ni NSSF Act mar piny Kenya kanya kod Ramogi Jwang. Kaka ja Kenya iparo nade wi paro manitiere mar medo jogo jo Kenya kendo jo Kenya chulu suru ka jatend piny Kenya pime kod kembe mag ong'we yamo mapachoka mane gi ji mang'eny mokalo to ji matin kende e man kod pin number. Upogore kod mano nyakod Ramogi Jwang obro ng'iyo ni to en ang'o hie ma orito jotend migepe mane owal kod jatend piny Kenya bang' chamuma. Ma en chenro mosebedo ka dhi nyime to gikone koro ne gichaka yanga jomokalo chien tijgi mar office. John Riaga tich osechakore ne wacho kanyo ni bunge osetimo migapgi gisechabo muma koro tich osechakore. En ang'o miparo ni rito jotend migepe mag jatend piny Kenya manyien Migosi William Ruto? Erokamano Victor, iyiena mapiyo ahinya mondo atud
weche mag waziri manyien mano miwa gi mbaka mane wagoyo korumo kanyo en ni sama koro gidonjo ni aparo ni mae time maber ka koro itime gimiluongo ni wealth declaration mondo CSS mano yier manyien ni wang'e ni kuom ranyisi Aisha Juma manodonjo odonjo ka en gang'o mondo bi wang'e ni minister moyier manyien odonjo ka en gang'o kato wapime bang' igni 2 kata 3 kata 5 to odang'e ni bang' igni 5 to seloso gima chalo nade to wachni kik odong' mana malo kende sirikal ni ichake manyien mondo wachak manyien ka wang'e ni ji timore nade. Wach mar ariyo en ni CSS mano yier manyien mane waneno kochamo muma aparo ni wach maduong' sani Kenya ka en gimiluongo ni cost of living. Ja Kenya en ng'at machandore mogik sani kendo tabu ng'eny king'iyo weche mag oro gi kech gik mwanyiewe duka mwachamo nengo gik moko ohidho omiyo CS ka CS nyaka ng'ini to emigao mare en ang'o monyalo timo. Aparo ni sani koro nego bed ni focus mar ji duto samoro ng'ato nyalo paro ni ministry machalo kaka sports ni en onge gimonyalo timo mar neno ni nengo mar ngima odok piny mopogore kaka entie sani to mana kuom ranyisi kaka mane Fredo nyisowa kanyono Ababu paro na weto sound mos erokamana nya John Riaga paro ni walalo John Riaga matin. John Riaga dhia nyime thuolo pod en mari kitemo wachonwa wach mar Ababu na Mwamba ni to en ang'o marito waziri manyien mochuni weche mag tuke. Fred no chako ka nitemo gelo ni achiel kuom gik manyo chando Kenya en be ni okang' mane okaw kod FIFA mar chungo Kenya mano omiyo kata mana lig ma Kenya ka ne ok timre ne wane ka wantie kod caretaker committee mane ng'iyo weche mag adhula ma oketo Kenya kamarach miwuoro nikech chike mag FIFA wacho ni onge piny owacho moro amora manyalo donjore gi weche mag adhula. Fred, en ang'o miparo ni to jotend migepe moko manyien manyowalgi? Victor, kapok duoko mano to yiena med gimoro achiel e wach ma wawacho chien kacha e wach mar ushuru cha wach achiel kende en ni king'iyo ipimo Kenya to gi pinje mamoko nitiere gima nyaka sirikande ni kawo miluongo ni austerity measures. Weche mag duoko kuonde ma pesa dhiye ma samoro nyalo kony kiweyo weche mag mibadhi kende. Tiende ni king'iyo pesa kende matiyo kata apis ker, king'iyo pesa kende matiyo apis governor ikor gwenge, kata pesa madhiye devolution ma ok dhiye yore motenore gi weche mag dongruok, gin pesa minyalo kan mondo miyo kony. Nchana wacho ka kinde mokalo ni king'iyo piny mar Netherlands ibiro yudo ka ker mar pinyno idho ndiga ka dhiye tich to pesa magi konyo wagodo ka masani kaka koro wan gi weche makech pesa magi kete development e pinje ma odhier kaka pinje Kenya gini thoth to Kenya kae king'iyo governor kende gari ma governor geche 5-6 molue gigi ok rach mak mana ni ka governor nyalo bedo gi geche 2 kata 3 gi security matin kuom ranyisi ibiro do ka mano pokimulo ker pokibiro e jalop ker kibiro kende to geche moringo godo to chaki biye ker ma Kenya ka mando kore chalo ng'ama mulo Nyasaye koro ibiro yudo ka gik mang'eny dhiye gik moko kony ka jogi nyalo bedo gi geche ma samoro lokrogi e betin ok mod mafuta malach kuonde miyudo ka pesa dhiye pesa manyalo dhi konyo jopiny tibiro nwang'o ka biro bedo ni onge kata tiende mulo ushuru ka wanyalo tiyo gi mawan godo makare bedo nade to jotend migepe gi nyo wach ni wadhi bedo gi a very lean cabinet katibo yango no ete kolmia gi 52 aparo kwan jotend migepe onde kubeni wabedo godo wach achiel nogo no to wan gi Musalia Mudavadi manyo milemo moro tang'e ni kanyo nigi office ma sirikal biro chulo jotich buora bende e chaki mede wach mar CSS ma bende do no wacho ni onge foundation kata msingi e katiba mapacho ka to king'iyo sani pod giramo kendo kata mana banka donja ne Supreme Court ne ochiwo pache wach mar CS ni ino ka gini en gima iluore kendo gigide ma interviews kendo advertisement mare nyocha no setim tieni wadi bedo gi CSS gi gipon to samo wadi bedo gi CSS gi gipon gin kaka deputy maga jalop ministers jalop ministers to katiba ne oneno ni minister nyalo tiyo gi PS mare sirikand Jubilee etam gi mokwongo ne gionge gi CSS
to ne gitiyo makare. Koro tiende ni jogi kidhi ng'iyo to gin joma thoth. Chiche gima duong' ahinya en gimiluongo ni wage bill. Wage bill dhi bedo malo ndi. Dhi bedo malo ndi. Erokamano. Yeah. Koro donje chuny wach ma sani jotend migepe manyien manyowalgi. Gin gi ting' mapek ndi. Jo Kenya nigi geno kuom gende. Mama Mboga, hustlers nigi geno mathoth kuom jotend migepe manyien gi. Mano chamo magi. Victor, yena monda chaka wacho ni onge gima nyien mabiro timore. Seche moko ber mondo mi owache adier. Onge gima nyien. Sirikal mora mora nigi msingi. Jogi apis mane gidonje gi ni neno kan tiere gimiluongo ni handing over. Tiende ni handing over ni ng'ani kawe kuoma minister kata jatend migawo mane ntiere machoncha no oreyo chamo ng'wech mogike. Sirikal chalo ng'wekede. Sirikal chalo ng'wekede nekech ntiere kama sirikal Uhuru no oringo mogikie mana kaka William bende no okawo kuom Uhuru mogike. Koro king'iyo dine ntiere gima lich ma ginyalo timo. To kuom ndalo chiegni ma osekalo 30 gi William kaka ker mano okwongo timo ntiere gima lich ma dine bedni kamoro dine osetimo. Koro miyo ok onego wabed gi geno moro malich. Ka gima ntiere gimoro ma gidhi timo mopogore kaka ncha timore kaka dhi timore mak mana ni ntiere gik manyaka gimi priority, ntiere gik manyaka gimi okang' mambele. King'iyo gima osebedo ka wawacho ahinya mar pek mar ngima, jalo mochung' ne weche mag agulu mar piny owacho, mano finance. Yes, President Njuguna. Professor Njuguna. Ni neno ka William Ncha ne wacho chien kacha ni gidhi ng'ado budget gi bilion 300. Koro nego bedni en sani gima gisechako ng'iyo en loso budget manyien mabiro maiga manyien. Ere kaka budget ni dhi bedo budget manyalo konyo ofuku jopiny. To samo donjo no ntiere msingi mane ntiere treasury kanyo. Mok ni koko biro gi paro manyien. Kamane kaka government tiyo. Obiro tiyo e foundation mano oseger mane dhi mbele. Koro okapar ni ntiere hono moro malich ma jogi dhi timo. Kato doko ni ntiere gik maritogi. To kasa moro dine ntiere hono no. To kare William ndalo 30 mane obetegi dino osetimo hono ma Kenya no oselokore. Adiri mantiere ni kaka ncha jogi paro ni aora kata pi aora chalo. Gidwa yudo ka pi beto dwa pong' matin. Ok chalre gi kaka ncha giyude. Koro nyaka gidog ma gi change strategies ma gitiyo godo. King'iyo migawo kaka ma ochung' ne weche mag pur. Sani wan koda gik ma weche mowacho ni lokruok mar kor lwasi. Sani koro nyaka gimi priority mar gik mar neno nito ere kaka lokruok mar aluora inyalo ked godo nekech Victor, lokruok mar aluora ok en gimo chakore sani. Gima timore kodwa kinde duto ni ji rito nyaka ka gimoro chopo. Oro nyocha ne ji osechako neno. Wan koda meteorological department mano osechiwo warning ni oro kata koth samoro nyalo biro bedo matin pacho kae. To mana kaka iwinji wachoga ni ng'ech neno koda wang'e. Ji rito makoro ji chop kacha, koro sani ka ji wenge gi koro yepo ni kare oro nitie. To magi ge momiyo government bedo ga gi plans. Magi momiyo government bedo ga gi strategic plans. Magi momiyo government jopinyo yiene mondo mi gibed gi jolony manono kendo neno mbele. Doga paro ni king'iyo manifesto mar Kenya Kwanza, achiel kuom gik mane gi ndiko nikech article 43 mar katiba mar piny Kenya wacho ni ja Kenya ka ja Kenya nigi ratiro mar bedo kod chiemo moromo, to nge ja Kenya monego be ni nindo nyaka kech. Minister manyien mar pur nigi ting' Franklin Mithika Linturi nigi ting' mar neno ni jo Kenya obedo kod chiemo moromo. Dong ne gichako giduoko nengo mar mbolea chien. Victor, manifesto en mar yudo mbulu. Kata sani kipenjo jo Kenya Kwanza, kata sani kipenjo jogo ni manifesto gigono ncha wachang'o, to gibi paro ni kata samoro gibe wigi owil godo. Koro kinde duto asewacho ka mang'eny jasiasa timo gimoro mondo mi onwang' ombulu. Ncha wacho ka juma mokalo ni ka dipo ni pi nika tanyalo ng'ado pigno kasta bia wach ni Victor pi chando uka atudo pi chando Ramogi kae, koro atudo pi atudo fereji mar pi mondo pi obi. Koro ntiere gik mancha ni timo mondo mi nwang' ombulu. Koro se yudo ombulu reality koro pogore. Hustler funds biro to king'iyo kata mana nyoro gimane William wacho ko wacho ni inyalo paro wach mar kazi mtani. Juma mokalo no wacho ni okwa bibedo gi kazi mtani donge. Nyoro no wacho ni koro kazi mtani ibiloki mondo mikijende ka koro pidhi yiende. Koro en ng'at mawuoyo gi bath dog. Tiende ni strategies malong'o moketi okang'. Number 1 manyalo konyo jogi. King'iyo Nairobi kae thoth jogi ncha ni Nairobi kae kata gine bombe mopogore. Nairobi kae idwa pidho yiende maromo nade? Ibiro pidho yiende kindudigi. Erokamano. John Riaga,
adiri man duk en ni bedo ni William Ruto nyo bedo gi cabinet mare mano chamo ma jomokalo chien mane chakruok mar tich nikech en koro gi joge nikech nyotiyo gi joge jok mane tiyo gi Uhuru Kenyatta. Budget ma utiyo go sani en budget mano los kod telo mokalo cha ma kete kama chalo na to jopiny nigi geno mane gi ting' ma jotend migi manyien gini go mar chopo agenda mare kaka jatend piny manyien. Victor, gigi keto President William Ruto kama tek ahinya nikech gima ne oko wacho ko campaign en ni ji dhi e yiero to wadhi inherit budget maringo ma wadwa dhi godo nyaka higa manyien. Ne oko ng'iyo budget ni mopenjore to ka dhi bedo president to budget nosekal to budget wacho kama. Gin ang'o gini ma ka bedo president anyalo bedo gi uwezo mar loko mondo mi policies maga ochak yudo kaka ginyalo tiyo. Aparo ni magi gik machando President William Ruto kech aneno ka en ng'ama is frustrated. Emo mi winjo ka kawuono wacho ma to kiny ochako wacho ma, kawuono wacho ma to kiny ochako wacho ma. Kech kaka tam ma Fred tiyo giluongo ni reality koro ka goye to yudo ni riembo sirikal beto opogore matin nikech budget nitie, budget ringo to sirikal tiyo gi policy gima oseket kacha mong'adi gima onyalo timo en supplementary budget ma bende nyako explain nyako nyis ayanga ni supplementary budget makelo ni en odhi timo ma gima to odhi konyo ji e yo manade kech ng'eni sami golo kazi mtaani aparo ni gima nyocha sirikal mar Uhuru Kenyatta temo timo en ni notemo protect japiny emomiyo noringo kao gowi mang'eny kech at the end of the day anyalo wacho ni en gimiluongo ni populism en mondo mi en bero wang' japiny mondo iwacho ni kata weche tek manade to at least wayude gimoro ma wanyalo chamo en gima ok ber ahinya king'iyo management to koro makosa mantie en ni oseridore sani gika ok inyal golo tedichiel ok inyal golo kazi mtaani timedo nengo gik moko koni timedo pay as you earn koni tidwa ni mondo ngima ji ok bi winji kech kama wantie japiny koki explain ne mowinjo to ibro bedo ng'ama rach chalo nyathi matin magombo nang'o sukari tidwa ni mondo iseng'iye nang'o sukari tidwa ni chakre kawuono kech sukari nyalo hinyo ngimani kinde mabiro mbele kacha tidwa gole sukari manoseng'iyo nang'o kata matin ok obi kawi ng'ama ber kata ine janyuol maber ne manade kata idhi nyiewo ne mana ndiga tugo gi joweteni titame sukari mane mitne cha ok obi kawi ng'ama ber to adiera mantie en ni gikone to obro ng'iyo chien to wacho ni naneno ka gik mane timo ka bet ne ane ma gidhi konya omiyo reality mantie en ni Ruto ni kama pek to nyako duog piny mondo ng'i ni policies ma exist manoketie mo inherit ere kaka onyalo tiyo kodgi mondo los piny. John Degadong aparo ni chal gima gichako kama ber Kipchumba Murkomen kong'iso komiti cha ne achiel kuom gik ma odhi timo en ni contract mar SGR cha omedo bed public. President Uhuru Kenyatta ka nopenji ndalo mogo jofwambo Mombasa ne owacho ni gino ni dhi ket public nyaka wuono pok wang'eyo ni winjruok mano ket gi Exim Bank mar China nobedo nade. Aden Duale ka nyopenji nyocho wacho ni chandruok ma omako ganda jokanya na Minam Lolwe e chulo ma migingo gi chulni mamoko obro keto tudruok maber e kind piny Kenya kod pinje mamoko ka otiyo kod Ministry mar Foreign Affairs mar Alfred Mutua mar neno ni weche makamago tieki. Wach mar pidho yien ma Fred wacho ni sirikal manyien ni kokalo kuom jatend migawo manyien Tuya wacho ni gibro chako chenro mana ni gipidho yiende igni 5 bilion 5 dong magi no kenge ma jo Kenya ka morgo John Riaka poka biro Fred donge ber moro neno ni ticho se na chakora chaka gi geno moro. Victor gin gik mabeyo king'iyo gi in the long term gin gik mabeyo gin gik ma koro kama koro chandruok wuokie en ni gin mbaka ma samoro wasewinjo gin gik ma wasewinjo to pok waneno ing'eni ka wewi weche mag Nam Lolwe gi Migingo Kenya gi Uganda pok ochopo okang' ma gigore ni koro ok giwinjre omiyo ng'at malupo e Nam Lolwe
penjore ni to kaonge tabu e kind Kenya gi Uganda to ere gimomiyo gima kama timore. Koro ing'eni ng'ama ni piny kacha to ok understand, en ok owinji gik ma ipimone. Gine contract kata tender kata structures mag SGR. Kech wan japiny ong'eyo mana ni en expensive, kendo japiny ong'eyo ni China tiyo kod Kenya maber. To wechego kokipedho ne ayanga minyise maler to ok obi winji. At the end of the day, Victor, ng'at manogo kura mondo ngimane obedie mopogore matin gi kaka obetie. Gigi kinyalo timgi ma ji winjo maber, ma ng'ato nyalo winjo ni awinji to chiemo ni e mesa, awinji to nyithindo dhi school. Mano ema nyalo konyo piny sani. Erokamano. Vision 2030 noketo gik miluongo ni enablers, gik manyalo jolo weche mag dongruok, mapayo ne weche mag dongruok. King'iyo the big four agenda mar Jubilee government, mabende William Ruto nene jalup jatend piny Kenya, chenro mar gero udi, minister manyien ma ochung' weche mag housing nowacho ni gibiro dhi nyime mar dhiro wach mar gero udi mar 250,000 kaunti ma Homa Bay. Dwe manyien ma chakore kinyni, president biro dhi Homa Bay County mar chako gedo mag udi. Doge ma en ote maber ne jokanyanam, makara kijende wa mago weche mag mijengo biro yudo tije, joma wang'o chumbe mag welding kideki yudo tije. Mana dier kendo en gima ber nekech okawe mana gi kama ncha ne uruwe godo, nekech ing'eyo ni sirikand Jubilee kane ing'iyo big four agenda mane gin go, chenro mar gero udi ni ne en achiel. Koro bedo ni odhi nyime gi gik mancha ne uruwe, mana kaka iwinja wacho mocho ni sirikal kata kodonjo manyien to ntiere msingi ma sirikal machielo osechako. Ibiro do ka weche mag gero utegi, ibiro ka ntiere procurements mag gino osetimore. Koro moko bende samoro chungo gi nyalo bedo matek, nekech ibiro ka contractor no osechul, gik makamagi osebi. Koro en gima ber. Eno ka gari no se chako ng'wechereru. Gari no se chako ng'wechereru. To kata kamano bedo ni ok ochungo gi, nekech dino ochungo gi to odhi bedo asara maduong'. Koro bedo no odhi nyime gi magi gin gik maber, nekech biro samoro biro medo yuto, nekech ute gi sama ntiere jok mariembo geche mabiro kuonde gi chalo gi gero ndara. Koro miyo mano to en gima ber. To ntiere bende gimoro nchane Rigathi Gachagua owacho juma mokalo, nekech ing'eyo mana kaka mama wacho ni gima wuok e dhok e gima ni e ng'ato. Nowacho ni en thuolo margi mar chiemo, kata gibiro gi chiemo mondi ka jo Kenya Kwanza osechiemo mondi eka gibiro ng'iyo kuma moko. Koro nyaka ipenji to en ang'o ma ipogoni, en ang'o ma ichamoni. Kinde ogik ma nyaka koro jogi nyaka koro wang' yie pi ma ging'e ni gik moko opogore gi kaka reality nitie. Japiny sani koro ok dwar promises mang'eny. King'iyo gik ma sirikal ni osebedo ka medo timo, kata doko ni manifesto margi ncha gin gi promises, to yudo ka gimedo chiwo promises mamoko, to manyocha ne gichiwo gi to ok otim. Koro ka ntiere yo minyalo tim mondo mi nenie matin mancha ne gichiwo gi, iwacho ni wach matin to tich kapuoyo. Koro tich kapuoyo ni en gima tich kapuoyo wach kaliech tich kapuoyo. Koro gini onego bed ni bedo opposite, mondo koro kaka weche gi medo en gima ka jopiny nitiere Victor to ok tim research moro amora, ji neno mana gigi kendgi ni tich tiye. En tig ma sirikal to communicate to the electorate, mar ng'iso jopiny kata ka giwacho miriambo, kata ka giwacho adieri, kata ka giwacho geno. Wiki kwil Victor ni in 2017 kan wachomo yiero, sirikal Jubilee no biro gi gimoro ni platform, online platform kama ne gikete gik mane gisetimo. Mini yudo ka pewe moko no kaw mani noger mani jo ka jo Kenya wacho ni kidwa tuge pewe gi tidonjo mane mbuye kitugie. Ne gin gik maonge. Koro kawuono kotim gima ber kaka ot kodhi ogero Mabei kacha, ogero Kisumu, ji biro nene ni ot obiro to ji tiye. Gin gik ma ji neno, moko chuno ni nyaka itim research kipenjo jopiny iwe gima giwacho nang'o, kaluwo gi tich mobiro ni resruok obiro. Koro miyo gik ma piny timo chalo gi taya, gik ma sirikal timo chalo gi taya, nikech magi gin pesa jopiny. Mana kaka muma bende wacho ni taya kimoko tiketi ewi got tijite nene. Koro miyo en kinde mar neno ni gigo manyocha nigi promise jopiny gitimogi. To giming'e katieko wach ni en niya, asega wacho kae bende ni wabiro ng'eyo kit William maber bang' ombulu mabiro.
2027. Kichwangeni as en ngat ma iluongo gi dongere ni populist. Gik motemo timo gin gik ma moro jopiny, but gimoro jopiny kuom thuolo machuok. Koro wabiro geno ni advisors magin ma en godo biro keto long term plans mondo kik gibeda gik ma moro jopiny thuolo machuok kata gima ngato nyalo chamo sani to kaka kiny. Koro nyaka bed gi short term to gi long term plans. Erokamano. An gi geno ni jolony machalo David Ndigi ni makonyo jatend piny Kenya ng'ado rieko biro wuotho kode mar neno ni japiny oyudo geno. Wan gi geno kaka ogara jokanyanam ni jatend migawo mochung' weche mag mining kaachiel kod gi blue economy gi maritime services Mano Salim Voria bro ng'iyo no wach mar chandruok mar jolupo kaachiel kod tego yore mag lupo. Unyalo paro e budget ma koro watiyogo sani noket siling milion 100 matego godo yore mag lupo e nam Lolwe. Wan gi geno ni mago te biro timore. Jatend migawo mochung' ne weche mag pi manyien manyoni kode Nyoro Murang'a County. Wan gi geno ni chenro mar gero Korusoin Dam biro dhi nyime kod wang' apaya mamoko kiwuok Mamboleo gi ndara ma Mamboleo Junction kidhi nyaka Miwani ibiro ger kod chenro mamoko ma oganda nigo gi ting'. Wan gi geno ni Wuode Rieda jatend migawo mar ICT biro ketonwa lwasi maber kaka jofwambo gi keyo mar timo tijwa e yo mowinjore Nyakwar Mugajwang'. Wiki kwil iminyalo nyiswa pachi kaka jakenya ni iparo ni ting' mane ma jotend migepe manyien gi nigo mar konyo japiny. Kaw kamano ka oywe madundo waduogo tok weche manyien ma saa 3 e Ramogi Radio to kata kamano Ramogi TV ka wabiro somo ote magi. Onyalo bedo nyaminu, siepene oringa, osiepi, chiegi, mamani. adhi agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima, kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wapuoye. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saboro, e mine nyalo. Ti kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e histori ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Kama unaweza kupata wimbo wetu unaweza kama sikiza tuni yako. Unahitaji tu kubonyeza *811 *415 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Bless. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236 hash today to start using ViewPay cashless. Mana kamano nyakwana mgajwang mbaka mawagoyo en mbaka maonywando jopiny bende nikech mae duondo jopiny chenro mari kaka wanene e kinde mabende koro wayudo weche manyien adimba kokalo Ramogi Radio to wan e Ramogi TV okinyi mano wasani bende nyakwana mgajwang. Ng'ato wacho kani Victor kawuoni dok ne sirikal ndi jogo sinyiewi. Ero kamana nya mano otimare Sheila Adhiambo kawuok baba dogo Nairobi ka. Asante sana kuom otimare kaendi. Machelo kaendi bende wacho ni maka juma thoth projects mane otim kod sirikal mar Jubilee ema jatend piny Kenya manyien oloko koro keto mage na nobiro Panganika launch wach mar housing project ma oserumo ni kare Nyasaye ng'ama lich miwuoro ni in record 30 days William Ruto segero gorofa Panganika. Koso en project mane Ruto ng'ani bedo sarcastic donge. Otemo wacho project mancha ne o launch king'iyo ute mancha no bedo launched kata mana ngong. Otemo mana wacho ni gik mo launch sani gin ma sirikal mokalo ne kecha sirikal en sirikal mane ma wacho ka mane ma wacho ni sirikal kata manien richo mag joka en richo matelo manyien mak mana no nego bed ni ka ber kocha to bo wacho ni ber ok owach ni rach mana kende koro maber kocha bo wacho ni ber. Jodriaga ng'ato wacho kania ni no wachno ni ndara ok nyal cham koro mbolea michiwo ni inyalo cham sani gima japiny dwaro en chiemo ok mbolea manengo ne ogonyore. Victor, public private partnership concept berni John en adier ni ndara ok cham mbolea be ok cham to king'ie matut king'ie gi paro matut to gin gi bergi nitie kaka ndara ka ber to nyalo miyo iyudo chiemo e yo makare. Kuom ranyisi abro nyisi kaka gwenge ma Kajulu kama antie. Kajulu en piny mamiyo ahinya kendo en piny machiego avocado, en piny machiego mawembe, en piny machiego nyaka jamna mower godo nyaka nyi Kajulu ni romo kod ka giting'o ang'o ka giting'o jamna. Ting'eni koger ndara maber nyaka maringe kor gwenge to kar mondo nyar Kajulu oting' jamna odheru kobiro godo town to ng'at madwaro jamna no nyalo riembo gache to biro nyaka e puoth jamna. Koro tiende ni okichandri kidhi mabor ibro yudo gige ni kanyo tiyudo pesa ni kanyo tisudo mana machiegni kacha tinyiewo chiemo. Koro mane kaka ichamo ndara samoro ji okong'eyo maber. Fertilizer bende kamano to wach fertilizer na winjo na neno kiwache kata e social media ka ni ka ji gongero ni koro wacham muda chama fertilizer ni ng'ato modenyo tinyise ni donge fertilizer osechiw. Adiera mantie en ni fertilizer ber kendo kochiwe to en long medium term. Tiende ni en gima kikawe tipitho kode to bang' dweche manok tibro yudo chiembi ma ok osebetie. Koro ok wanyal segi ahinya nikech wang'eyo ni gima ng'ato dwaro to en ma ni abo dwaro ni kawuok kata saa 7 be anyalo chamo kuon kakwacha kata anyalo chamo kuon kamachielo to ang' gotieno bende nyithinda nyalo chiemo. Emomiyo ng'ato nyalo gongero ni kimiya fertilizer to ang' nacham fertilizer no sapa. Wang'eyo ni mano toke kaka en to gikone in the long medium term to gino nyalo yudore mondo mi ng'ato yud kaka chiemo. Ero kamana enya Fred. Ma sirikal ma pod nyien pod wendo jopiny geno mathoth
gimbe gidasore gigo okang' kokang' mar bero ngima oganda. Dong en kinde owinjore mondo migi thuolo nikech eka ne gi constitute cabinet margi. Ne gitiyo gi cabinet mar Uhuru Kenyatta, the retired president. Victor, da keto penjo gi donge ni are the citizens too quick to judge the new administration? To ang'eyo ni kaka sirikal rengo. Ambe da duoki gi dongere ni they are too quick to judge them based on what they promised the citizen. Ibedo mana judged kaluwore gi gima ne inyiso ji ni dhi timo. Koro one, nitiere gik mane gitemo nyiso ji ni ngima dhi lokore mapiyo. Mana kaka ni ne giwuoyo kuom joma mamboga ka to gi hustlers gi. Koro nitiere kaka ne giketo hope kata geno mar ji modhi obedo mapiyo. Nyoro kana kalo kuonde makale. Tawinjo ka jomoko wacho ni sirikal ni wan mancha nwagone kura, lakini osechako hinyowa. Koro mana kaluwore gi gima imiyo promise mane gimiyo ji. Koro aparo ni nitiere gik monego beni miyo gi thuolo. Adier mantiere en ni thuolo magisekayo apistin makarone chako wuotho kata gidonje ot ichako neno. Koro samoro jopiny penjore penjogi ka gichako ni kaki wacho ni odiochieng' maber chakore okinyi. Mak mana ni kaluwore kaka gichako gi tiendgi korka cham koso gichako gi tiendgi korka chwich. Koro aparo ni samoro pod thuolo odhi ma sa pok odhi ahinya. To gima hinyo gi ahinya en pek mar ngima. Nikech ok inyal nyiso ng'ato ni denyo tidenyo ndi, lakini wakelo fertilizer samoro ng'ani nyalo tho kata ka bando cha pok ochiek. Koro gima nyaka ikuong ing'e to ere kaka imiyo ng'ani yot monyalo bedo godo mondo mi fertilizer modhi okomo godo ni obed mangima mondo mi ka cham cha chiek to yude ko ngima, kik cham cha chiek to yude ko tho. But e weche mamoko kaka mag ndara, mag dongruok, mag kutego, mago giloko uchumi, mago to nyaka wamigi thuolo mondo mwabwa ng'ini to bang' higa ariyo, nikech niwinjo ka William Owuon owacho ni miye higa achiel mondo ne kabich mogo odok chien. Kata odoko ni macha to nowacho no biro lose immediately. Koro nyaka wamigi thuolo. Mak mana ni sama wamiyo gi thuolo to kaka se wacho ni giwe kelo kendo promises mamoko. Giwe chako nyiso ji kanan mamoko kendo gitim emane gise promises mancha gise chiwogi gifocus kuomgi kasto ka gise timo magi to kore ka gichalo gichak kelo singo mamoko to ka gimedo singo ewi singo singo ewi singo to singo manotim onge magisechopo kata chiel emamiyo koro jopiny bedo gi wasiwasi gino ni kare kuma gichomo onge. Erokamano nyam. Celestine Adhiambo ka wuok Kamilo ne udhiro wacho kanyene makajuma, let us not be judgmental in the new administration. One, judges osebedo sworn in. Two, wach mar Hustler Fund biro tarik achiel. Three, iwacho ni the hit squad SSU cha obedo disbanded. Magi are positive signs ma jowa should take advantage. Machielo ka ende Naftali oko usuru nyaka chul. Yes, lakini kik sirikal chun kata kum joma ok chul. Penjo eni Tiji Mudavadi kare en ang'o maduong' nikech aneno ka gidhi yware mbele ka kod DP Rigathi Gachagua. Victor an aoko Benedict kan Mombasa. Iwacho kanyo ni Rigathi Gachagua no wacho maber ni dhiang' kido ni ogol chak maber nyakirite ipidhe maber. Kata ka ocho ni ket ni country music to ber ndi. Mae momiyo usuru kata kidwa ni jo Kenya choki nyaka hojo Kenya, but jo Kenya nigi duty to golo usuru e yo mwinjore mar dongo piny. Susan Adhiambo an boro apenjo ni ato pesa makedwa ni akan gi agolo kanya to kata ohala maloko sani aholo mane bank. Pesa maholo ema pogo gi nyithindo e school fees, hospital, kod kaka wa survive. Omiyo Victor weche kergo chal ka koth magonam. Machielo kandi wacho ni makajumo oyawre kanyo gi John Riaga ni to ndalo biro ma jo Kenya biro ywago dhogi tieko nikech ne giyiero telo manyien masani. Machielo wacho ni makajuma oyawre kanyo musna Fred kachiel kod John Riaga ng'is jo Kenya nam ni Hustler Fund biro tarik achiel. They should take advantage of the being of Hustler Fund sama grito regulations. Jowa owe wach mar pingo gimora mora kata maber mabiro timore ne oganda jo Kenya duto te. Amora nyagi President manyien William Ruto is a visionary leader kendo jo Kenya nyaka ti kode. Ni jaluo Ruto bernegi mana samutio gi jakom. Sama Ruto bendo manyo sirikal kende ni koro rach. Jowa nyaka go siasa ma olony kendo matio gi sirikal. Nyinge en Dr. Kennedy Ahambo ka wuok kamilongo ni Wisconsin e piny America. John, iparo nade?
daktari ywak ni Uganda luo kata maber nade pod gipenga ni gichiw ne sirikal ni thuolo mondo o deliver mandate maragi. Aparo ni Victor, gima daktari wacho no nitiere gi adiera to be biriambo moko ni e iye kanyo. Gima nyaka wang'e ni political choices en a democratic right. Ng'ata kane wadhi e yiero to ji no nyiedhore oko mawacho ni adwaro, an bende adwaro, to yiero en maru, to ji no timo yiero. Aparo ni bang' timo yiero, en a natural process. Bang' timo yiero ni ng'ama no yombi nyaka winje lit moro matin, to sana mar Uganda kaluo lit no koro ne bet ojiwore matin king'iyo wuoth mane ji osewuotho. To en adieri ni onego mi President William Ruto thuolo mondo en bendo tem, nikech koro en ye president. To wawacho ka pile ni ok inyal chuno ng'ato gi chango e speed midwa ni mondo ng'ato ochang godo. But en adier ni wanyalo kwayo Uganda luo duto ni mondo kata kapok ichango to kiyudo thuolo mar miyo sirikal ni thuolo, timi sirikal thuolo mondo otim ma onyalo timo. Kawa winjo ni jotend migepe mano yier biro e gwenge wa mondo mi ging'e ni to gin weche mage manyalo beti, wamigi opportunity mondo mi giti. Kechaparo ni wach moro nonego wach mbele kacha ni achiel kuom tije ma jotend migepe ni godo en riwo oganda duto. To riwo oganda duto en ng'iyo ni jogo manogo kura ne Raila Amolo Odinga gin bende gin jo Kenya. Sama wa implement policies mag Kenya Kwanza kata mane wa inherit gi, gin bende donge wanyalo chopo irgi. Keching'e ni policy chalo constitution nitiere the written law kato nitiere the spirit of the law. Policy matayo sirikal bende nigi spirit kato nigi the written policy. Koro in the spirit of policy mag sirikal na neno jotend migepe manoyier kendo ne William Ruto nyisogi ni dhiuru e Kenya mangima mondo mi uneni to ji odak nango. Jogi biro nyaka e gwenge mag kaluo. Taparo ni kaka kinde medo sudo e kaka ji bende biro medo rwakogi, e kaka ji bende biro medo accept ni mae sirikal mantie, omiyo gimobiro to wang'e ni wanyalo tiyo godo e yo marom nade. Kato bende mondo mi wasupport sirikal. Kwa wach ni ji ochulo osuru, ka in thuolo minyalo chulo go osuru ma pesa dhi godo malo, to chulo osuru kati dogi tim mondo iriti ni ochuli osuru ma ichulo. Ere kaka odhi konyi e kit ngimani. Kik wabed jok mokere sate, madhao sate, wanyalo dok chien mondo wache ni haya mano osetimore. Ere kaka koro wadwa dak gi sirikal mantie. Fred, aparo ni mano pach daktari. Gimomiyo chenro ni waluonge ni kaka wanene. Kendo ipenjo waga ni to Fred inene nade, kata Riega inene nade. Tieni mano wan kaka wanene. Daktari bende ka ntie piny Amerika, ntie kaka onene gi Amerika kuno. Koro mano bende pache. To wan gi freedom of speech. Emomiyo embo nyalo wacho kaka wanene. Jopiny bende okochune kaka wanene ni kaka jopiny nene. Jopiny bende ntiere kaka nene. Koro aparo ni mano to ratiro mare. Ing'eyo ni Amerika kuno samoro ok ong'eyo ni bech mogo chalo nade. Kech aparo ni samoro be kata kuon ok gicham. Ok ong'eyo. Koro wan ma wan Kenya ka, wan ema wang'eyo pek. Wan ma wan Kenya ka, wan ema wa interact. Gima nyaka daktari ng'e ni wacho adieri en konyo piny owacho. Ok en pingo piny owacho. Sirikal ma wan godo e piny Kenya ka en sirikal achiel, to en sirikal mar William Samoei Ruto. En e wijo piny mondo miyo support sirikandno. Koro supporting sirikal kata tiyo gi sirikal ok oulo ni kineno kuonde ma sirikal pod ok otimo maber to ni koro ilinga linga. We apar ne daktari gimoro achiel. E jumbe ariyo mokalo ka ne wawuoyo e wi wach mar SSU. Ma wacho ni ka wadwa ng'eyo ni SSU ni tiyo yo makare kaka ne sirikal mar William Ruto ogwethe oko mondo mi masani koro ntiere nonro madhi nyime to wane ka bende jogo mane onego bebi pendo bende okawnegi atwa. Victor, en gima ber nikech sani koro wang'eyo ni kare kamoro sirikandi ni bende winjo kaka wanene kendo gineno kaka wanene nikech ni neno ka juma mokalo ODPP nochiwo amri kendo ntiere prosecution madhi timore
ne jogo ma ichich godo kata chije ma ichich godo ni ne onego bebi pendo. Koro seche ma wawuoyo kamae wasumo sirikal paro, wasumo jopiny paro. Koro mano bende pache en bende nyaka wach kako nene. Jalmo wacho ni joluo pingo gik moko te. Okaparo ni en pingo. Bedo ni ng'ato neno ka gima samoro gima joluo wacho en oyudo ni kuma joluo nitiere. To joluo gin jo Kenya. Joluo chulo osuru mana kaka jok mamoko chulo. Ka sama joluo dhi nyiewo mogo, to ji nyiewe mana kaka jok mamoko nyiewe gi nengo achiel. Sama igero ndara gi gik moko matimore, to mak mana ni bedo ni ji wacho adiera ok olo ni kore pinge. Emomiyo nyaka ng'ato wach mana kaka nene. Erokamano. An kod ote kaendi buora iluongo ni Honorable Okinda Ojuka. Collect more, still more. President Ruto nyaka din otuchi mantiere duol mar choko osuru. Mheshimiwa Okinda Ojuka kan Migori County wacho kanyo ni sirikal nyaka geng fuok ma pesa lalgo. Ajuma manyatike ni piny tek ng'ata kendo koyota ahinya. Victor jogo nyiewi adier telo masani onge lokro ka koro mogo ema nengone ni malo mokalo sana dweche ok lokre higa koro chom kure jowadwa. Erokamano ahinya. Kamano kaka en bende koro nene kachiel kod John Riaga embo neno jogo nyiewi. Erokamano ahinya John Waria ka un Hustler Center gi jo UDA Executive Director Honorable Odanga Pesa. Wacho no kanyo ni umbe uneno kaka wanene okinyi mana makaone. Nyako Ramogi Jwang waduogo kendo ne jo manye winjo wako kalo kuom Ramogi FM ma en chenro makaka wanene okinyi makawuono giko dwe mar 10 higani. Watemo fuono weche mopogore opogore ka chien kacha ne watemo fuono tiere gi ting ma jotend migepe manyien nego mar dhi nyime kod agenda mar Kenya Kwanza gi oganda jo Kenya duto. Mopogore kod mano nitie timoro ma osebedo ka ng'eny ahinya e paw siasa gi kaka oganda odongo. Gwelo mag deo wang'. Kogwelo nagi kamoro to oganda luo nigi geno ni odhi kelo konyruok duto te ne jogi. Jatend migao kogwel en jatend migao ne jo Kenya duto te. E counties mekwa kata mana lemo moko madongo dongo mag sirikal kogwele ng'ato otiyo ne ji te. Ma en mbaka mosebedo kagore John Riaga ma ng'atwa. Koro ma en kindewa mar ponde tiende mondo berte wane tiende. Owinjane kaka jatend piny Kenya Dr. William Ruto ne loso ka ne siemo jotend migepe ni ka utiyo ne jo Kenya tiuru ne jo Kenya duto ma ok udeo kamiae. Winjanena. Mimi nataka mjue, najua mmewapigia makofi sana kwamba wanatoka na huku kwenu. Lakini mimi nataka niwapatie habari. Hawa hawatafanya kazi kijiji. Hawa watafanya kazi Kenya mzima. Tunaelewana? Mimi nawashukuru sana kwa kunipatia hawa wafanyikazi tuweze kufanya kazi na wao, kazi ya Kenya mzima. Na mimi nataka niwahakikishie wale wa Kenya wote ya kwamba serikali ambayo Mungu ametujalia tukaunda, na mimi nataka niwaombe wote ya kwamba hata na sisi tutahakikisha ya kwamba tutaweka rekodi mpya ya kuhakikisha kwamba serikali yetu inashughulika na maendeleo ya Wakenya wote bila ya kujali sehemu na mirengo ya kisiasa. That is the new government we are going to build. That is the new government that we want to build. Mano wacho kanyo ni obrutio ne jo Kenya duto te ka oyicho jotend migepe mane osechamo muma ni tiuru ne jo Kenya duto ma ok udeo kaka ombulu nogore kod kama uae. John Riaga, ma en wach ma nigi ratil kendo pek ndi iparo nade? Wacho to wach tim makoro rito. En wach mapek ahinya Victor. Emomiyo anyiero nikech ang'eni king'iye malong'o oparo na ng'atwa ma Charles Odhiambo masani koro ni Homa Bay. Wageno ni kosedonjo kacha to en bende wayude gimoro nikech en ng'atwa. To iyudo ka aparo ni en kitwa kaka oganda. Taparo ni adwa riwe gi kaka piny chalo, piny tek ma iyudo ka
ji matin ma oyudo privilege mobedo e kamoro e serikal, obed sirikand county kata sirikal mamalo, tiyudo ka privilege magin godo no nitiere kaka ng'atno wuok e okang' mane entie to chako dhi e okang' mamalo, to waduto jogo duto mong'eye wadwa ni mondo samosudo to wasudo kode, nikech kitwa kaka piny mar Kenya osedongo en ni ka ng'ato achiel wuok e kindu moyudo lemo moro, to through lemone manoyudo no ng'ato nyalo yude gire moro, ng'ato nyalo yude ng'ato koro en ng'at minyalo kwayo school fee moorni, en ng'at minyalo luonge arambe mobi arambe mogol gimoro mabup, en ng'at manyalo mako bad ng'at machielo mowacho ni yawa nyathi nyamera gimoro ya yudo ka office machalo kama donge nyalo time gimoro, to kata koko yudo na kanyo dongo nyalo luonga mowacho ni yawa riaga ne wan kodi e kaka wanene ayudo gimoro sirikal ma antie kane donge inyalo time. En gima nitie kodwa, to en gima golo samoro ok bibedo matek. Momiyo President Ruto bende ne golo onyo monyiso ji ni ng'euru ni jogi dhi tiyo Kenya mzima, to kata i tich Kenya mzima no aparo ni en gima be awachi ni en natural. Tiende ni samoket chiemo e mesa sama ji chiemo to moko nyaka lwar piny, to kolwar piny to nitiere jogo man machiegni kode, ginyalo bedo wede kata ginyalo bedo osiepe, to gi expect ni gik moko bende dhi lwar, to gin bende ginyalo yudo kapok iwuok oko maduong' ma jok mamoko go bende oyudo. En gima ni kodwa, to en gima inyalo mana lose ka nengo mar ngima ma wawacho ni olosi maber, ma wach ni kata bedo ni VOJ manyocha wan godo sani koro en waziri, to obeda na ng'eyo ni en waziri, to ok ni koro en ema nyako konya ma nyithinda dhi school kata machiem. Tiende ni ngimana to is running maber, machacha en na added advantage ni an gosiepna kata an gi watna kamoro madite serikal. Mai kaka wadak koso kaka do ngeri luongo ni kaka obedo socialized as a community, as a people, nikech aparo ni en gima oringo kata kidhi Coast region, idhi Mount Kenya region, President ne loso ka en Kandara constituency. Kama jatend migao manyien mar pi ae kong'ise ni okibitiyo ne jo gweng' kende, ibitiyo ne jo Kenya mangima. Wach mangima ndi gima miyo wabedo gi katiba, Victor, dhano kako chue en kinde duto ni kata mane kor gweng' ka ruoth ni e odu to samoro dheri odhio obilo chamb ng'ato, to kata ka oteri ka ruoth ting'eni nitiere kaka ruoth biro siemi, lakini ing'eyo ni ruoth ong'ene owadgi temane chambe uginene. Koro nitie kaka ruoth biro siemi nyim jogi, to bang'e ochako koni niya kacha ting'ene ni itimie marach, to ing'eyo ni kama inyalo dhi onge. Emomiyo chik nitiere. Koro chike mabiro nyiso ruoth ni kama e kako onego tim, nikech ruoth en dhano. Koro omiyo gima duong' ma nyaka timre ka guidelines kata gik matayo piny en katiba. Emomiyo jotend migepe nyaka ti kaluwore gi katiba, kaluwore gi chik. Ka ji oluwo chik to weche mag nepotism gi ok nyal timore. To gima duong' Victor, rech to gi e wiye. Samoro gima miyo wawache ayanga e kaka wanene, nikech mae e platform ma wapedhie weche lela. Ka jatend piny William Ruto otimo gik moko maber mbele kucho, to jok maluwe piny ka bebiro mana timo maber. Ing'iyo mondi ni appointments mubiro bedo godo kata mosetimo e sirikal chalo nade, bende nyiso piny Kenya kaka chalo, to kata mamoko mapod biro timo. Dipo ni jogi oriwad mana osiepege manyocha ne gin godo e weche mag siasa, to ok ong'iyo ni lony margi chalo nade, nikech kotimo kamano te kaka jogi biro timo. Kawuono gokinyi asome oboke moro mapacho ka, achiel kuom oboke adek madongo mapacho ka, kendo wacho ni nitiere barua ma EACC nyocha ne ondiko chieng' tarik 10 kapod iweyo jotend migepe oko, nondiko ne wabunge ma sani koro liekore ni ondiko wegutegi wabunge ma ondiko wegutegi gi nyithindegi ema gikawo kaka staff mare. Tiende ni biro yudo ka mbunge okawo pie mare kata afisi mare mag CDF gi ondiko nyithinde mane ode. Ting'iyo ni opis ni kobiro to ok en apis mar wabunge. Ma EACC osendiko barua machalo kama chieng' tarik 10 e dwe mar 10 ni
ka wuon gi mondo gik makamagi kik timre. Koro kaka timore malo e kaka timore piny. Koro kapo nono ji nyalo luwo chik kata wanyalo luwo chik, to weche mag biro neno ni kamoro jotend migepegi otiyo gi weche gi kata gi powers kata teko magin godo e yo marach onge. Mak mana ni gima nyaka wang'e ni bendera to ka ni e gweng'u kata ni e dala to nyaka uwinji e muche. Mak mana ni e kungi tine jopiny koro kata jo gweng'u nyalo winjo much bendera. Mano gima ok wanyal tamore, Victor. Doge naparo ni ne wasa depart from katiba mar choncha mar Moi mane ka bendera ni e gweng'u to ne ng'ani chalo nyasaye moro gi ji matin. Koro machalo nyasaye ni monego aye, lakini kamoro ntiere ber moko matindo tindo manyalo biro to kotim gi e yo machik oluwo ok aneno rach, onge rach ka ng'at modhi otim kama itin ni kantiere ji 2-3 mane idwaro kamoro kata matimo project mo to gi qualify kata doko ni gi ai gweng'u kata gi kuma chielo gima onego bed mokwongo en qualification. Koro miyo mano to okode nekech samoro, Victor, kadiponi ne in owadwa kata kaka John ne wacho ni Charles kani kocha to Charles oyudo ka ntiere gimoro mabei kacha to Victor mong'eyo dwaro gini to ntiere jal machielo bende ma ok ong'eyo dwaro gini to Victor nigi qualifications moluwo jalcha. Ok dang' owe Victor ni nekech koro bi wach ni Victor ncha ne en godo Ramogi to Victor nigi qualification. Koro gima duong' matimore onego bed on merit. Kwaseng'iyo merit to gi gima katiba wacho emomiyo chik ong'ega ni dhano en ng'ama limited, dhano en ng'ama yom. Kowene thuolo to kata in inyalo biro neno Ruma ni osiptand ni wegere mane gweng'u kuma e kucho okonjo e gweng'wa tigole samoro loka kama ni inyalo geri. Nikech mbaka mano gore kata naneno social media PSS mane wan godo Kaluo nano ka ji ne chako ywak ne gini kar ne wan gi PSS mawuok Kaluo to ok waneno ber moro ma gikelo. Aya ne wan gi CAS mane wuok e piny Luo, ne wan gi cabinet secretaries mane wuok e piny Luo, ma jopiny sani ki somo kuonde ma ji tudore ji goe mbaka nitiere paro moro nitiere ni jogi ne ok okonyo oganda sama ne gichiegni gi sirikal. Jogi no en ting' margi mar konyo oganda Luo koso konyo jo Kenya. Jogi PS tiyo e bwo ker gi implement agenda mar government. Koro agenda mar government ni bedo implemented quali, for example kanye magi digi time nyaka ng'eni magi gin jotend piny owacho emomiyo wach mar devolution ne obiro mar konyo gik makoro nyalo timore e gwenge. Nekech sama in PS kata in CS to in CS ne piny mangima. Koro king'iyo weche mag ndara ok bi wacho gi katiba mane wantiere chon ma ji dhi kalamo ker ni we koro mondo mikel ndara ni e gweng'wa kata koro tim gini e gweng'wa. Emomiyo CS gi onge gima ginyalo timo kata PS kata CS gi gima onyalo timo maduong' samoro arambe moro ni e kor gweng' omanyo welo moko 2-3 to kele gweng' kuno, lakini ok onyal tiyo gi pesa mar piny owacho mondo ter project e gweng'i. Project moro amora mitimo bedo approved gi cabinet. Koro cabinet kose approve project ni bunge bende yes bedo gi duol to bende gigi gibedo budgeted for. Ka gisebedo budgeted for onge gima onyalo timo mopogore gi gima onge budget. Koro kata ubed mana gi PS 7 mana salary kata osara mochamo no mano ema donjone. Koro samoro mana kopono osara mochamo cha ochame low e kinyalo wacho kamano. Ero kamano John Diaga ki wuothe kor gweng' kata mana jotendo mag counties iwinjo ka jopiny wacho ni pes jatelo en peswa to osache no en osach jopiny. Osache no nyaka konygo jopiny. Na winjo ka jatelo moro wacho ni en kochiew ntiere ote mar tero ng'ato nyombo liete kod rambe. Koro mone timo tije nikech osache no en bende nigi joge ma nyaka ritgo. Ma ng'atwa ni sirikal teko mar bandera ni pod onya. Victor, gibiwacho ni nadie to kinone matut aparo ni opogore matin gi gima Fred wacho. Sama ji wacho ni kare ne wan gi PS moro e gweng'wa ka to ok waneno gimotimo. Ok gipeje ni ok waneno ndara mogero kata pi mokelo. Gima oganda go wacho en ni be ondiko ng'ato. Aparo ni kawache ma direct ne in CAS kata ne in PS jogweng'u indiko adi e sirikal. Ne in jatelo ka polis be nitie nyithi gweng'u ka mindiko e sirikal. Wang'eyo ni kisungu to luonge ni nepotism. Tena ni ikawo owadu kata nyaminu kata watni moro iketo kata imiyo tich kamoro.
to mane adiera mantie en ni okwange ni bro wacha nango to effect moro be nyaka bedi kaka Fred wacho ni ka bendera ni e gweng'u bende nitiere ji ariyo adek mowuok e gweng'u kanyo ginyalo bet ni ok indiko gi e ministry ma intie to bende itude gi ministry mar nyawadu moro midhi nyise ni an gi wuod gweng'wa moro maber e gine miwacho no bende onyalo timo gimoro kanyo. Aparo ni emomiyo attachment ni nitiere kuom jotelo. Japiny bendo believe ni sama in kanyo titiyo on their behalf. Bendo kaki wacho ni msara michamo no ichame on our behalf. Ok ni we wawil ni samo miya tich tatiyo atiyo gi locha kendo atiyo gi somba. Kendo ntie kuonde mibro dhi to ji bro nyisi ni bana inwa keti kanyo to onge gimi konyogo wabro goli. Gimo wacho en niya sami bire gweng to kinyal nyiewo na lunch wabro goli kanyo onge nyathi moro mindiko ka wabro riepi kanyo. Aparo ni en paro manie wi oganda samoro gole nyalo bedo matek to wanyalo ng'iyo mana ni kaki sama in e thuolo machalo kamano en ang'o minyalo konyo godo jogwengu ma ok ikadho sheria ma ok ng'ato nyalo dhi donjoni ni ng'ane otimo richo kaluwore gi chik. Nero kamano. Fred, kapok watieko. En wach malich mokalo nikech inyalo penjori to sama wabunge kech iwacho ni charity begins at home. Sama mbunge okawo chiege ondiko oketo kaka jakom mar CDF embo oparo chiege kata oparo jaode. Koro miyo weche mag nepotism adir mantiere ni kama telo ntiere inyalo winjie muche. Jowa mantiere e piny owacho ntiere yore mopogore opogore. Achiel kuomgi kata kiweyo CSS gi joma nigi thuolo samoro mar konyo kata mana ndiko oganda gin jok mantiere e bede piny machalo kaka parastatals. Kini ing'iyo gwelo manotimore odiochieng' manyoro ka ok nyocha mar Serem makoro donjo ka Kengen ma bende jo Kenya osechako goyo wang'gi ka giwacho nikech no gol jal mancha ntiere ho Marokak to William ochako oketo mana ng'at mowuoke e hoho Marokak. Koro samoro gimancha ne waneno e piny mokalo e piny owacho mar Uhuru Kenyatta mancha ne waneno ka appointments gi mang'eny ncha ne ai dhoth achiel. Mata king'iyo report mane NCIC ogolo ne wacho ni dhoudi ariyo mano dhoudi mar jo Kalenjin to gi dhoudi ma Central opong'o sirikal. Koro en bende kobiro dhi gi mtindo ni to onge kaka onyalo nyiso jotend migepe mowalo mondo bed gi pogruok. Wadwa neno ni en owuon mana kaka iwinja wacho ni rech to gi ewiye. En owuon nyako chak gi jok ma ondiko gi. Wabiro ng'iyo ni to ntiere joluo adika. Wabiro ng'iyo ni to ntiere jo Kisisedi bende wang Kenya ntiere. Koro gini kodhi Victor siasa makama ntiere nyaki kor gwenge. Wach makama ibiro do ka ng'ato nwang'o thuolo kata mane county government tembe ing'iye ni to gwengi kama oae kata dalo kama oae ji adimo kawo drepe mantiere e county. Koro kapod okwa wacho maloku nikech kaka timore malo bende kaka timore mwalo ibi ng'ini ento kijende adimo kawo ka e Montero ma choko suru e county headquarters ento ji adimo kawo mokonyo. Koro kwanyal dwaro mana mondo mi jatend migawo mamalo ka kende moka ema mondo mi otim gigi to kaka timore malo ka bende kaka otimre mwalo. To the bottom line en ni gimora mora mang'at mantiere apisi mar piny owacho obed e county level kata national level obed gima konyo jopiny obed gima oketo konyo mar jopiny malo nikech ibiro yudo ka samoro ng'ani gindiko jogi lakini ntiere kako pesa cha luoro modhi otudore gi ng'ani ni in tandiki ka osachien 50,000 to giming'e ni 20 mara igwe matek kamano. Hero kamano nyakwara Mgajwang'. Chal ka gima polo bro bedo kod kinde marabora ndi nyakwara moge ka watemo dola na wach ni ong'enye counties mekwa sani bende kwa neno ka odwa bedo mang'eny ahinya bende e sirikal mamalo nyakwara Mgajwang'. Upogore kod mano nyakwara moge kech malio kadhano sani koro kwa gwenge masanje counties ma Kenya ka chiegni counties maromo 26 duto oganda ma oheo 4 kech kayo kamutingo bende Kieni mani Nyeri county bedo oganda go okowe oko nikech chal mar kor lwasi masani koro kelo oro matamre kod nono nyakwara Mgajwang'. Maka ka jopiny ne loso ka otendo kod wach mar nong'no ngaji masani koro kwako piny. Hatuna mali mzuri ambaye tunapata maji ile safi ile ya mfereji ama ile iko kwa tanks. Maji yetu hapa ni maji ya kuchimba hapa tu kwa mafisima. Tuna share hapa kuna kisima inachimbwa upande hiyo wanyama wanakunyia maji. Kwa hivyo tungeomba serikali kabisa
iweze kuangalia sehemu hii ya Pokot, maana tuko na tabu mingi sana. Tabu number 1 ni maji, tabu number 2 ni nyasi. Tunajua kuna Radad Dam yenye ilikuwa imekuwa commission. Sababu tukiwa na hiyo dam, hii maji ya Emining itategwa na watu wafanye irrigation. Baringo County is currently facing a crisis. We have drought and we have famine. Our people lack food. We thank the government for the food that they have given so far. However, if you realize almost 60% of Baringo is dry land, arid and dry land. We call upon the government to increase their efforts and increase the food stuff that's coming to Baringo. Mana kamano nyakoro mojuang magojo piny mauke kaunti ma Baringo kaloso wach mar oro masani koro kwako piny. En mbaka masani koro pinje dhi chokore piny Misri mar gomba kama tutito gino kenge mage ma pinje ma jokanyo nego bedi koro keto mar kedo kod midhiero mar yamo mafute kod lwasi tinene nyakoro mojuang. Mopogore kod mano jatend piny Kenya William Ruto achiel kuom okenge ma sirikande osediero mopogore kod kunyo yewni malao na 100 okang' mano ochiko jatend migawo masani mondo tem kinda matimo chopo lek makamano. Bende yande wacho ni kaber nono yende maromo bilion 5 duto opidhi e Kenya kaka yor neno ni wabedo kod chiemo gi koth moromo. Maka kar jatend piny Kenya Dr. William Ruto ne oloso. Warito kaka William Ruto jatend piny Kenya no oloso. Maka kaka no oloso e wach mar pidho yien. Mbaya sana ya kiangazi. Na hii it will not improve, it will get worse with the time because of climate change unless we do certain things. Na ndio hivyo mumesikia tumesema kama serikali tunataka tuungane na wananchi wote wa Kenya tupande miti bilioni 5 kwa miaka 5 ijayo. Kwa hivyo kila mmoja wetu na county government, national government, all other agencies, the private sector na wafanyabiashara wengine wote, sote tutaungana both from the public and the private tuweze kuchangia kupanda miti ndio mito yetu isikauke na tuanze kupata mvua tena. John Riaga wan kod chandruok mapek ahinya to okokwako Kenya kende en gima okwako piny mangima. Wach mar lokruok mar yamo mafute kod lwasi ni masani koro kelnwa oro malich miwuoro e Kenya ka. Oganda milion 4 e counties 26 nong'no sani koro mako. Okenge ma sirikal oketogi be oromo to gin okenge mage ma in kaka ja Kenya iparo ni onego keti mar konyo e midhiero ni. Unyalo paro president mokwongo mar piny Kenya no flag of chiemo State House. Mar 2 chako timo kamano, mar 3 chako timo kamano, mar 4 notimo kamano, president mar 5 nyotimo kamano. Kendo katiba mar piny Kenya article 43 wacho ni ja Kenya ok ber kanindo kech ka sirikal nitie. Jatend piny Kenya nokuongore gi katiba mar piny Kenya 13 mar 9 ni obro rito katiba mano minya ka ligangla mar lweny. Watim nang'o? Erokamano Victor, en wach malit ahinya king'iyo kaka piny chalo sani. Kisungu moro luongo ni the fury of mother nature. Tiende ni kaka kit piny nitie sama koro wanyalo wacho ni sani koro piny iye owang'. Tang'o mowang'o i piny? Piny iye owang' nikech kech lokruok mar kor lwasi ma waluongo ni climate change. To Victor ka duoki chien kacha kaka gwenge ma Baringo ma waneno ka ji wueno. Bedi ing'e ni climate change nigi effect nyadiriyo. En gi tung koni kachiel kod tung koni. Tapado the best place manyalo chiwe ranyisi ni en Baringo kanyo. Nyocha wan gi jofwambo mag migawo miluongo ni Mesha. Kendo nwadhi e gwenge ma Lake Nakuru, kidhi yore mag Naivasha go. To ding'e ni gate ma midonjo godo Lake Nakuru National Park, pigcha noduogo moimo masani kanyo ji ok nyal donjo go. To kisudo mana machiegni matin Baringo kanya, tiyudo ka piny otuo, otwo maonge pi kata matin.
Tirani ma ebiluongo ni fury of mother nature no ohinyo ji mopogore opogore. Nitie jok mohinyo gi pi mang'eny, nitie jok mohinyo gi oro mang'eny. Omiyo wan kama tek. Awinjo ka President Ruto wacho ni weche gi nyalo kethore moloyo kaka okethore sani. Kama pod wadhi mbele kacha pod rach ahinya. To kata ka wachako gi pidho yien en mitigation maber manyalo konyowa kaka oganda, nikech nitiere ji mang'eny mosedongo Kenya ka Victor ma ok ong'eyo ni yien to en gima ber machalo nade. Emomiyo pod iyudo ka nitiere kuonde ma ji tong'o yien to wang'o godo maka. Jogi ok ong'eyo, to samoro be ok gi feel effect margi. Nawacho mbele kacha ka wachako ni nitie gibiluongo ni ecological justice. Justice tiende ni gidwa ng'iyo ni to alwora marwa nitiere kaka ratiro mare, dhano osemayo anyuola ratiro mare, makoro ng'ate manyaka wuogi manyaka wach ni wadwaro justice for our ecology. Tiende wadwaro ni mondo ratiro mar ecology ka nitie kama onego bed ni yien nitie to yien ne osetong' kanyo mondo mi duoke yien. Ka nitie kama onego bed ni pi ne ringe e yo monego bed ni oringe e yo makare, to nikech yien manosetong' kata ecology makanyo ng'ato nosedhi mo interfere godo, ere kaka wanyalo duoke mondo bedi kako onego bedi, nikech adiera mantie Victor en ni wadhi hinyore. Wach machielo en ni naneno e news otieno manyoro, tiyudo ka king'iyo kaka koro Nyeri County gi kech makecho Nyeri County, pi onge, cham onge, vegetation onge, to kisudo matin idhi e gwenge ma Nyandarua to naneno nyaka e puodho gin gi kabich ma pok gigolo kata e puodho nikech gikia ni gidwa tero kanye, nikech onge chiro, yore okethore. Aparo ni short term onego sirikal ong'i ni gwenge mage mantie Kenya ka mani kod chiemo kendo nigi surplus, mondo sirikal ochop kanyo mondo kaw chiemo magin godo, mondo mi jok maneno kaka koro jok machandore Nyeri kacha mondo migi chiemo ma surplus kuonde mamoko. Iyudo ka nengo jamni Victor en wach malit ahinya ni nengo jamni diel inyalo us Sh100. Naneno mawinjo ka chunya lit ahinya. Tibro yudo ni sani koro wachiko sikuku mag Christmas. Mbele ka donge ji bro dwaro mondo nyiew diek kata jamni mopogore opogore mondo ji oyang' e sikuku. Ang'o ma mono sirikal chopo kuonde masani jamni gi nitie mondo giwargi kata nengo maber, mondo kar mondo 1,000 kata karach obed 1,000 kar mondo bed 100, to migi pesano to yudi ka pesano ginyalo timo godo gimachielo, to kaw gigo eko jamnigo kelgi kuonde ma jok moko onge kodgi to ginyalo gombo pidhogi kata tiyo kodgi e yor chiemo. Erokamano ahinya. Fred, watim nang'? Wane akir kike? Wane akir kike to ntiere kaka nwadonje akir kike ni. Victor, kech kata ngaji oken gima ochakore sani. Kata mana kisomo mo matibiro nwango ni ntiere ndalo ma kech ne kayo jo Israel mane gidar magdhi e piny Egypt. Mamondo mine gidongo kanyo makoro gichak giduo giwuok e piny Egypt maka koro gichomo Canaan, keche manotero gi kacha. Koro gima miyo ji yiero piny owacho en ni piny owacho nego bed ni neno chon. Magi gin gik ma wawache lokruok mar weche madhi gi kor mag weche madhi gi koro mar kor lwasi. Ntiere departments ariyo pacho ka manyaka wang'e ni to bende gitiyo tijgi koso nego bed gibed disbanded. One, en department mwaluongo ni meteorological department. En department monego bed ni chiwo warning kata ginyiso sirikal ni koth dhi deko. Kinde duto wawinjo ka samoro gichiwo siem ni koth nyalo deko kata koth dhi bedo mang'eny. Ineno ka sirikal bende samoro rito makata sama giwacho ni koth dhi bedo mang'eny to giweyo ga mana thuolo machuok mancho okal nwano ka ji koth ochwe makendo ji sombo ji kuonde machalo kano, kuonde machalo kamago. Koro bende warning nikech mae en department kata bad migawo ma sirikal miyo omenda mathoth, ma omenda mamoko kuom giwuok e osuru ma owacho ka. Gik momiyo wan gi meteorological department monego bed ni chiwo siem chon mondo mi ka dine gichiwo siem to kamano dhok makoro thogi dine sirikal onyiewogi kata ne gichiwo siem ne jopur mondo mi ous dhogi olok gi pesa. Koro ka oro rumo to ginyalo uso dhogi kendo. Koro mano tiende ni meteorological department either o fail
kata ginyiso sirikal to sirikal ok tim gima giwacho negi. Eka nitiere department mar ariyo Begini thothne en more of ochiwo gimilo ni advisory to be tiyo advisory role margi. Yes, to be tiyo kode. Challenge nitiere ni bende wantiere kod committees mantiere e counties mekwa ma deal with weche mag weather. Ema kono go bene take this initiative kamotingo the county commissioner, kamotingo non-state actors, NGOs mantiere kanyo mondo bigi yore moko early warning signs kaka dangi gojo piny jek. Endalo machon Victor ne Nyasaye ne tiyo gi joge ne siemo ji nikech biro mondo ji noik no tiyo gi jootege. To koro e piny masani ka wantiere kawuono ni wan koda department machalo kamagi. Koro penjruok ma penjen to bende warning magi chiwo gi bende sirikal tiyo kodgi nikech gin department mabedo funded kendo yudo omenda koa kuom aguch jopiny. Either ok gichiw kech ndalo moko nwasomo chien kata ni king'iyo samoro mashinde ma gitiyo godo ok gin man gi lony masani manyalo miyo gine gik makamagi chon. Koro either ok gitiyo yo makare kata piny owacho okaw advice ma meteorological department miyogi. Mar ariyo wan gi migao kata pend migao miwacho ni miluongo ni Drought Management Authority. National Drought Management Authority. Yes, National Drought Management Authority tije ang'o? Nekech magi gin gik manonego bedni gisetudore magibedo gi cheno makare ka giseneno ka oro biro ka gitenore koda bad migao mag piny owacho kae to gineno ni gik makamae ere kaka inyalo kony. Koro miyo kata ka kech nitiere to king'iyo jogo ma jopith dogi e mwandugi gin gionge bengi. Koro ka samoro ng'ato nodhi uso dhiang' ma koro sani dhi yudo ka dhiang' 30,000 iuso siling 500 mana kaka wacho motelo ka. En gima lit kabisa nikech mae mwandu ng'ato jomoko samoro buok mako magore piny. Eka wan koda gimonego beni luongo ni long term projects. Kana somo juma mokalo bende anno ka IMF mano bad mi IMF ruok mochung' ne weche mag omenda e piny mangima. Sani koro siemo sirikand Kenya ni jak reactions kata weche mag chiwo omenda, weche mag chiwo kony ne jok makech kayo onego koro gichak nono matut mondo mi giwe weche machalo kamagi mondo mi ging'i long term. Nekech kitimo gimoro pile pile to kinwang' lokruok mana kaka Jona wache ni king'iyo ndalo mosekalo wasebedo koda kech. Ne nitiere kech moro ndalo mane watinda paro ni luongo ni kibrit olware pi. Moro chako biro ni 1000. Gibiro mopogore opogore. To bende wa learn from kegi. Nekech kech ok en gima nyalo rumo. Kor lwasi ka Nyasaye ma wuon koth kamano. Nitie ndalo ma oro biro, nitie ndalo ma koth birie. Mak mana ni bende wa learn from kode kata ke mosekalo chien. Gima chielo madwa wacho kae en weche mag mibadhi. Masa moro bende tenore. Sane king'iyo short term reaction en sirikal chiwo omenda ne jogo man koda ngaji. Sirikal kaka ni neno William Ruto ncha ne off-flag bando to gi cham madhi konyo jogi. Ibiro nwang'o ka samoro ipenjori ni ibiro yudo ka samoro kata mana nus mar omenda ni ema chopo ne jogi. Nitiere jodonga ich ma bende omenda to moko bende gin joma tiye sirikal mibiro nwang'o ka bando manodhi e gweng' moro ibi nwang'e od ruoth moro. Tiende gigi osetimore mang'eny kendo waseneno ka ruodhi imako, waseneno ka mirukni imako nekech cham monego bedni dhi konyo jopiny man koda kech iyudo ka ruoth kata chief bendo chako be wang'e teka ma bende entiere kech okae to chako kawo kata mana lori moro achiel gichak gitomonot konyogi. Koro mae momiyo long term programs emonego bedni konyo. Long term programs ginang'o? Neno ni Kenya ka wan koda koth masamoro yudo ka nitie ndalo ma koth biro moromo. Weche magi wacho mag kunyo yawo ka. Yudo ka kunyo yawo gi ok kunygi ni mondo gikony jopiny, ti kunyogi mondo tenda wuog kuondego. To dini kunyogi mondo gikony jopiny dhok makoro tho kuonde machalo Kajiado, dhok makoro tho kuonde machalo Narok gi kuonde mamoko. Dine yawo gi nitie ne dhiang' komodho pi to chako nwang'o kata mana it yien dheni bedo mangima. Tiyudo kaka sama pi onge ma dheni nyalo modho dheni tho. Tiyudo ka pi kata mana ma ji modhi. King'iyo piny Israel en piny mantiere desert. To Israel nigi chiemo moromo joge. Yande ne watemo project moro pacho ka ema niluongo ni Galana Kulalu. Galana Kulalu kuma nolali gi pesa manocham kanyo gi gigo te manonego bedni konyo nekech it was part of long term project mane sirikand Jubilee obiro godo kane ging'eyo ni ne gidhi kayo cham gunde milionde mathoth mane nyalo biro konyo. To ineno ka weche mag mibadhi gi weche mang'eny nodhi motene. Koro
ka ok wabedo gi long term program mar neno ni to ere kaka piny owacho ok ng'iya gigi sama ji osechope, nikech ncha ji neno nikech biro, ncha piny owacho neno ni nitiere nok mar koth gi gigi mabiro. Koro miyo kata miyo mana wach mbolea ma owacho cha ichiwe sani ka koth pod ok obiro, tineno ka gin gik mineno hinyo jopiny. Mar ariyo en neno ni kuonde ma cham chiekie maber machalo kaka Trans Nzoia, North Rift, kuonde machalo kamago, ere kaka inyalo ne piny owacho nyalo konyo jogi mondo mi keyo obed man malo, nikech ing'eyo ni nitiere kuonde ma samoro gwenge mabedo gi cham mathoth mapidho gwenge mamoko. Koro onego sirkal ket maino margi mapek e gwenge mapidho gwenge mamoko. Erokamano. Nyakora Mugajwang' wach mangima ndi Nyakora Mugajwang' wach mar oro gi nong'no masani koro kojo Kenya. In kane iyudo gimoro imadho gokinyi kata ni chamo kuoni moro godhiambo to gone Jehova Nyasaye erokamano. Kano dong' kik iwit oko. Kwara gi wuonwa gi minwa ne jang'isa ni chiemo kwete. Wabiro kawo yweyo kokalo kuom Ramogi FM ni mar gintiere kod lendo mamoko maka kod kacha machuno gi mondo me gi mi jopiny eka bang'e Nyakora Mugajwang' bende wabiro tieka ka John Riaga. Sirikal nyocha chako chenro miluongo ni Livestock of Tech Program mar nyiewo jamni e kuonde ma samoro oganda nie gi oro. En gima osebedo ka dhi nyime e ndalo mar campaign. Kani winjo kit campaign mane gore ahinya mane target the pastoralist communities, mae gima josiasa mang'eny Azimio gi Kenya Kwanza ne temo uso negi. Sani koro wane chal ma koro wanieni kaka jo Kenya watim nang'o be oromo. Jamni kata dhiang' maber minyalo go nengo 30,000 iuso nengo mar 1,000 kende. Erokamano Victor. Wach maduong' kanyo en ni aparo ni kitwa bende kaka oganda ni kosemiyi tich moro ni mondo itim to ok idwa neno ni itime e yo makare. Kiswahili luongo ni kuwajibika. Kendo osiepna ma Charles nyocha wache kama mang'eny ahinya ni kosemiyi tich donge ibed piny mondo ine ni tich momiya ni ere kaka nyalo time e yo makare kopogore gi pesa kata msara madhi yudo kuome. En adier ni migawo mar National Drought Management Authority onego bed ni noseneno ni mbele ka oro biro gi nong'no motimore marach mondo mi ging'ine ni to jamni mane kata chande ni nyalo tim gi nade chon kapok nengo gi olwar kaka koro nengo gi olwar ni. Kitaparo ni ma nyiso ni ineffectiveness mar authority makoro wawuoye wiye ni. Wach machielo en gik machalo kaka insurance. Aparo ni onego bed ni wang'iyo matut gik machalo kaka jamni. Juma mokalo nyocha wawache ewi rech mane nam ka bende wanyalo insure jamni wa maka gima kama otimore to lalo ok bed maduong'. Koro kata ka ochopo kama koro dhiang' kata jamni otamo wang'i makoro en dhiang' makoro tho tinyalo wacho na isulu otamo wang'a to ok abidhi asara nikech kuom dhera mothoni nitie pesa madhi yudo kuom insurance. Machielo Victor manyaka koro watim sama wang'iyo gimiluongo ni long term solutions gik moko ariyo manie pacha. Nyocha wago mbaka mar GMO ka tang'eyo kama antie ni from where I sit ni nitiere crops ma iluongo ni drought resistant. Donge wanyalo ng'iyo mondo ng'igi malong'o ni ka ok onyalo hinyo oganda donge wanyalo pidho gi e gwenge matuwo gi mondo koro gin gibed abeda ni koro chiemo nitie kata obed oduma kata obed muhogo donge inyalo pidhgi mondo ji oyud chiemo. Namba ariyo en ni nyaka koro wawuogi e gimiluongo ni rain fed agriculture, tiende ni pur mar rito koth. Kech waseneno ka ji chandore malich ka koth ochwe ndalo 2-3 to ji komo to kata koth lal jombe kata 4 cham manokom ka olal nono. Donge wanyalo tiyo gi dams manitiere, ang'eyo ni moko pesgi osecham to manitiere mondo watim gimiluongo ni irrigation fed agriculture mondo bed ni ok warit koth to pi manitie maringo e yawo, pi maringo e aora kata pi motimne water harvesting bende nyalo konyowa mondo wabed gi chiemo ka wapidho kodgi e yo makare. Kamano. Erokamano. Fred, ka watieko.
Anyalo wacho ni kuom jogo ma samoro Nyasaye gwedho gi keyo moro matin, kik gius cham ma gin godo. Kata ing'eyo ni samoro ibiro yudo ka gwenge kuonde ma wae nitie jok moko ma samoro Nyasaye gwedho gi keyo. King'iyo report mana yudo ka Kaluo en sani ni bando gorogoro achiel en $200. Kuonde moko en $180 kaeto irege gi $15. Mano sedonjo $200. To king'iyo yuto Victor e gweng' mondo ng'ato nwang'a $200 no kende. En pesa ma samoro thoth. Koro samoro inyalo use gi $150 tibiro nyiewe giga mabiro gi $250. Koro kantie cham moro matin kik kata ka rech gi gik mamoko go samoro mit, lakini watem mondo mi wakung chiemo ma ungo nekech samoro ngaji gi kech mwaneno e pinje mamoko gi nyalo biro chopo Kaluo moloyo kata kaka wanene kuonde gi. Koro kantiere gimoro matin ma samoro ng'ato nigo to kik wathora rundo cham kata uso cham. Kao kamano tanyalo tieko kawacho ni it ma ok winj wach jotenorega gi wich kidhi ng'adi. Erokamano nyafede. John Riaga, wach mari mogik ka in e county mano ma Kisumu. Fred wacho ni oganda jokanya namo owere kod wach mar sedo gi bando ka gidhi itere chiro. Samoro jomoko nyalo wacho ni to ka koro gime bando to nitie to gimichame go maonge. Erokamano, wachna mogik bende kotudore mana gi weche mag chiemo kamano en ni nyaka koro wang'i warning nosemiwa ni climate change effects mage ma waneno kuonde mamoko gi dipo kochopo nyaka gwenge Kaluo to kochopo to wabiro timore nade. Omiyo nyaka wakan chiemo, to sama wakano chiemo bende wapar jowa ma ok nyal dhi e puodho sani. Jodongo mana chako ka wacho ka programs ma wang'iyo godo ndo be jodongo wa mane kor gwenge yudo chiemo e yo makare, bende ngimagi ni e yo makare. Kik wiwa wil kodgi, gin jok ma Nyasaye nomiyowa, kuonde mamoko inego gi to mekwa nitie, bende wanyalo dak kodgi e yo makare kwa miyogi chiemo kod alwora margi e yo makare. Erokamano Victor kod nyikwa Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono. Erokamano nya John Riaga ne county mano ma Kisumu kachiel kod Fred Ogweno ka wan go e studio ma Nairobi ka. Wagwero kamano maduong' mokalo kanyakla kod nyikwa Ramogi Jwang' duto te mane winjo waka. Ote moro kaendi wacho ni oyawore Victor ni jatend piny Kenya masani ne kane jakom no wacho ni dar ji e bunge mag Mau. En achiel kuom jatelo mane wacho ni yien okel koth. Sani koro dwa ni yien pidh bilion 5 mondo timang'o. Mano jawinjo moro penjo jo Kenya nyakwago mbaka e kinde mabende mbaka mar GMO kaka yor garo gi chien kech masani koro kecho mar oganda dhi nyime. Wanaket wang'wa ni to sirikal timo ne jopiny ang'o mar konyogi e rakruok kod midhiero mar nono masani. Ka ok kamano nyakoro Jwang' oriti ma kawuono abiro wewe lwet Cleophas Oluoch, Sharon Ong'ao kachiel kod Joyce Oduor e chenro mar mbaka oromo mana bang' kinde manok kende. Oriti ma kawuono kete mar Ramogi TV kinde te. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuonde opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Karanga foto! Machiegni nyakwa Ramogi Jwang' e chenro mar ngoma owake.
wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, ras, rege owake. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, saa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mana Ramogi TV. Chiemo kelowa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana Ramogi TV. Biro machiegni e Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Chakore tarik 3 dwe mar 11, saa 1:45 otieno. Penj laktar, ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin yore monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhiya, very good. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 12 odhiambo, onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe, jowinjowa, jonenowa. Mana Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Yedhe mabecho mag thieth nitiere. Tudri kod jolony mag thieth mag jamni mondo olosni chenro mar kago jamni maromre kod rang'iny kata kwan mag pith mari kod lek magi mag pur gi pith. Mana kamano nyakora mugia juang gisani wadonjo e chenro mar mbaka oromo. Chenro machakore sani nyaka ngor mol kanyo saa 5 maronyang kaka pile chenro mar mbaka oromo wami weche mabende jofwambo magwa luo machiegni e kor gwenge duto mapacho kae kama bang'e to wabiro bedo kod tuake chenro ni mar mbaka oromo. Okinyi makawuono kata gisani antiere kai mar michal mar fwambo. Weche mabende wabiro luonu machiegni. Weche minyalo bedo kod geno ni biro neno e weche wamanyiena mamoko mago duche makawuono. Kawa chao kod chal mar fwambo nyakora moga juang okinyi makawuono. Mineno kae ma en jalup jatenda piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okinyi makawuono nitiere e romo. Mano romo mar Kenya Private Sector Association kata mano mar sekta maok mar piny owacho. Ka bende odiochieng' makawuono e romo makamano isidho ayanga chenro mabende biro neno ni rowere oyawo tije mopogore opogore pacho kae kaka yorno mar bugo maponono nitiere e nok mar tije pacho kae mar miyo rowere obed kod paro mar bedo jogo manyalo loso tije mopogore opogore kaluwore ni nok mar tije e kind rowere pacho kae en achiel kuom gigo mabende ji osebedo ka ywago. Ka bende kinde romo makamano ka bende wacho ni nyaka sani owacho kanyo ni uchumi mapacho kae osebedo marach ahinya, gino mabende osemono kata osethiro chenro mag tije minyalo losa e pacho kae. Ka bende nyaka sani owacho ni ohelnigo matindo bende nyaka sani nyalo konyo mar mondo mi oting' malo tije manitiere pacho kae. Emomiyo odiochieng' makawuono iyawo ayanga mano Kenya Youth Employment Entrepreneurship Accelerator Program kata chenro mabiro neno ni rowere matindo oyawo thuolo mopogore opogore mag tije kama bende ginyalo ndikore tije kigin kaka rowere kaachiel kod rowere mamoko kaka yorno mar neno ni rowere okobedo maonge koda tije pacho kae. Chenro makamano dhi mbele okinyi makawuono ka jafwambo marwa Walter Nyambaga nitiere e romo makamano kendo luono machiegni weche mopogore opogore matimore kanyo. Obiro miwa lipot matut kuku kaachiel kod tiengi e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano nyakwara mogia juanga odiochieng' makawuono wang'eyo ni to ang'o matimore e sekta mar somo e pacho kae. Ma en jatend piny Kenya William Ruto. Parni jatend piny Kenya William Ruto ne ochuogo aputa kata tax force mabende odiochieng' makawuono biro chako ayanga wuotho e counties mopogore opogore pacho kae. Parni jatend piny Kenya William Ruto ne ochuogo aputa mar mondo mi osum paro kowuok kuom jokanyo duto e sekta mar somo. Sumo para hinya kotudore kod lai manyien mar somo mano mar CBC manyaka sani osebedo kanyayo paro mopogore opogore kowuok kuom jonyuol kaachiel kod jopuonje. Emomiyo jatend piny Kenya William Ruto nochuogo aput maket kod mano mar mondo mi gisum paro gine ni en lokruoge kaka mage mabende biro tim e sekta mar somo. Aput makamano mantiere kod jokanyo 42 kochakore odiochieng' makawuono gibiro bedo ka giwuotho e kor gwenge mapacho ka. Odiochieng' makawuono
gibiro chopo e counties mopogore opogore, counties 47 duto e pacho kae. To kochakore ayanga odiochieng' makiny ma en tarik 1 dwe mar 11 higani. Kamiti ma kamano biro bedo e counties mano kaka county odiochieng' makiny gibiro bedo e county ma Kwale, Taita Taveta, Marsabit, Nyandarua, Turkana, Kericho, Busia, Migori, Mandera kachiel kod Samburu counties. Kapo ni nitiere counties mabende awacho kanyo, ng'eni odiochieng' makiny kamiti mabende ochuogi mar somo paro kowuok kuom jokanyo mopogore opogore e sekta mar somo chako wuotho e kor gwenge ma pacho kae. Omiyo ka nitiere county ma Migori kacha odiochieng' makiny gibiro chopo e county ma Migori, inyalo chwalo paro mari e yor andika kata inyalo chopo kacha mar mondo mi ichwal paro mari e wi lokruok moramora minyalo gombo mar mondo mi oket e sekta mar somo kalure ne giketo ayanga kata giyawo thuolo mar jopiny kata jonyuol mar miyo gi paro moramora minyalo chiwo mar bero sekta mar somo. E county ma Homa Bay gibiro bedo kanyo tarik 3, county ma Siaya gibiro bedo kanyo tarik 8, ka county ma Kisumu gibiro chopo kanyo tarik 11. Omiyo kapo nono ni nitiere county moramora e pacho kae, jokanyo kata aput mayando chuogi mar somo paro kowuok kuom jokanyo mopogore opogore e sekta mar somo biro wuotho e counties duto. Kik wiyi oko kod paro moramora maliw mapo nono inyalo bedo godo manyalo konyo e bero sekta mar somo. Ne ni chopo kacha mar mondo mi ichwal paro mari. Par ni chenro makamano mar wuotho e counties, aput makamano biro bedo ka wuotho kochakore odiochieng' makiny tarik 1 nyaka chieng' tarik 11 mar dwe mar 11 higani. Omiyo kintiere kod paro moramora manyalo bero lai manyien mar somo mar CBC inyalo chwalo e yor andika kata inyalo chopo achiel kachiel mar mondo mi ichwal paro makamano. Kaluore ni sirikal ma pacho kae nitiere kod chenro mar keto e tim lai manyien mar somo kochakore mano higa manyien mar 2023. Par ni higani kochakore dwe mar 11 kango chopo kanyo gimoro tarik 28 dwe ni bende jopuonjre biro bedo katimo penjgo mag KCPE, KCSE kachiel kod penjno mar grade 6. Omiyo ji duto mantiere kod paro maliw e wi chenro mar somo mar CBC inyalo chwaro paro mari. Akawa dhi mana mapiyo piyo nyakwara Mogi Ajwang' mineno kae ma en speaker mano mar od bura mar Senate mano Amason Kingi. Odiochieng' ma kawuono speaker mar od bura no mar Senate Amason Kingi biro yawo ayanga romo mar senator mano romo kotudore kod wechego mag ohala e magawa moro mabende yudore ka dho wath nam chumbi mane county ma Mombasa. Jofwambo magwa nitiere kuro kata jafwambo marwa mano George Aoko biro luonwa machiegni chenro makamano mar nyisowa ni en romo marang'o to biro konyo e bero senator e yo machalo mane. Ka wadhi mana mapiyo piyo wadhi nyaka county ma Kisumu. E county ma Kisumu nyakwara Mogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono achich mabende itudo kod nek mar jarita mar mama Aida Odinga mano Collins Okundi. Odiochieng' ma kawuono ibiro chwale kendo e nyim doho tok bedo e stesend obila kuom ndalo 14 mane kinde mabende pod nitimo nonro matut kotudore kod nek mar jarita mama Aida Odinga mabende niluongo kanyo ni Barak Jaraha mabende nowito ngimane kata nonegi kanyo tarik 14 dwe mar 10 mano ma higani. Pani nosetere e kar yueyo mare mogik mano chieng' tarik 28 dwe mar 10 higani. Achich makamani biro chwal kendo e nyim doho mar mondo mi omed yal bura makamano kalure ni Barak Jaraha nonegi e kar adak mamamboleo mabende yudore e county ma Kisumu kabene nyaka sani podi medo tim nonro matut mar yango adiera kotudore kod nek mare. Wantere kod geno ni biro yud ratiro e yo makare kendo familia kachiel kod osiepe mage biro yudo ratiro madwarore kaluore kod nek mar jarita mar mama Aida Odinga. Kawadhi mbele nyakwara Mogi Ajwang' wadhi nyaka county ma Homa Bay. E county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono nyakwara Mogi Ajwang' riwruok mok mar piny owacho mano mong'ere kaka Eco Network Africa odiochieng' ma kawuono gibiro chiwo gige lony manyasani mopogore opogore ne grube 4 mag joma mine. Mago grube mabende yudore gwengego mag Litare, Kaugege, Mrongo kachiel kod Wakula. Mago dho wedhe
Malitare, Kaugege, Mrongo, kachiel kod Wakule, mabende yudore Suba North, kaka yorno mar ting'o malo pith mar rech e kaunti no ma Homa Bay. Kaluwore ni pith mar rech bende nyalo konyo e ting'o malo chal mar ngima. Mano kanyo gima timore e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono, kendo jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Homa Bay kono, mano Ali Abich, biro luonwa chenro makamane yo makare mar neno ni grube 4 go mag joma mine ibiro migi ang'o mar mondo mi gin bende gichak pith mar rech kaka yorno mar bero ngimagi. Nyakore Mogi Juang gi kanye mochopo godo e giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono, weche opogore kata weche mamoko. Bende wabiro medo luonu e pacho kae, weche matimore pacho kae kaachiel kod weche matimore pinje maoko, duto wabiro luonu, kendo inyalo bedo kod geno ni gin weche mabende inyalo yudo e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ka kamano, yiena mar mondo mi akaw yuyo matin. Tok yuyo marwa, nyawadwa Sharon Ng'ao biro donjo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. Biro machiegni e Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Chakore tarik 3 dwe mar 11, saa 1:45 otieno. Rito yier wiyi e yo makare kendo mowinjore biro kete maler kendo maber. Kitiyo kod mo mang'eny kata itimo blow dry ahinya, mano nyalo ketho yier wiyi. Barupe man gogo ang'eyo ni gin fake, to ane mana wacho nolosgi. Gigi duto te an natimo mondo ne ni unu yudo konyruok. Ana winjo ka marach ahinya sama ini timo na marach kama. Awinjo ka malit e chunya. Onge de chieng' ma ini dwaga yie koda. Nang'o? Nying puodho manondikie kalatasno koro olokre obedo mara. Ano kando adat. Mama winja. Ana bodong mana kae. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin giwere monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhiya, very good. Riuri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 12 odhiambo, onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni, namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe, jowinjowa, jonenowa. Mana Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho.
Pith mar kich en agribusiness. Riuri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi makati. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Hello. Tafadhali, waita kwapi? Oh, leta wacha mambo mingi tafadhali kwa unyenyekevu. Oh, mara pilau, mara managu, fanya hivi. Leta kama yeye tafadhali. Leta hiyo itakuwa inanifurahisha katika maisha yangu yote kwa sababu managu, mara unasema pilau, mara sijui kibis, hiyo yote hainisaidii katika maisha yangu. Leta kama yeye. Asante sana na Mungu awabariki. Dial *811*401# to get leta kama yeye. Manak manya kwa Ramogi wanga banga chal mar fwambo mabende ochiw kanyo kod nyadendi Joyce Oduor. Sing'eni nang'o mabende jofwambo magwa biro bedo kaluwo odiochieng' ma kawuono. Gisani koro wadonjo e twak e chenro mar mbaka oromo. Aneno kanyo ka en saa 4:23. Chenro ma kama wadhi godo nyime nyaka saa 5 mar onyango kinyi ma kawuono. Nyaka Ramogi jongo kinyi ma kawuono e twak mar chenro mar mbaka oromo. Wadwaro mar mondo wago twak kata mna wago mbaka ahinya kaluwore kod medruok mag masiche mag apaya. Ere kaka wanyalo geng'o medruok mag masiche mag apaya? Mana ka mi picha ginero mabende notimore e odirani. E odirani ji maromo 14 nolalo ngimagi e masira mar apaya e kuonde mopogore opogore. Masira makamago nyaka Ramogi jwang' notimore Kajiado, Ruiru, wantiere gi apaya mano ma Western Bypass. Kendo nokelo lal mar ngima mano mar ji madirom 14. Nitiere medruok mag apaya moko bende kata na poko landi ahinya e TV, e radio. Ere kaka wanyalo geng'ogi? In iwuon kirembo nyamburko kata iwuotho e geng' apaya kacha. Machiegni twak makama ponono nitiere koda penjo mora mora. Ioronwa penjo ote magwa mag lai machuok ni 0236900. Mbui mar Facebook yudo wachiel kachiel mano Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e mbui maga iyuda @Sharon Ongao. Katika manya kwa Ramogi jongo kinyi makawuono kan kenda mar poro wacha ahinya kaluwore koda geng'o masiche mag apaya. Antiere gi jalony mano apisa mochung'ne timo apedha mag nyamburko mawuok e duol mar NTSA. Nyinge en Opere Nyaroya, to mok en yango ne kata mana mar biro e TV mar Ramogi. Opere kijalo mna winja arwaki ni machiegni amusi ni misawa. Mano
Amoso dito no ya ore urainya. Opero winjo yo makare kenda goniero kamano kumido thuolo mar loso koda TV mar Ramogi. Mana chiel ka chiel mana ka apenji opere. Duol mar NTSA kwa chakora mna juma mokadho. Ahinya kotenre koda okenge mago maga gengo masiche maga paya. Nano ka duol mar NTSA no kauting makende mar timo nonro ahinya ne nyamburko mago mag jowuoth mag jigiwegi kanyakla koda mamoko mago matingo sike kaka trailer gi mamoko. Ahinya kaluore koda teche mag nyamburko. Matinde ntiere moko kum derepe mabende oketo teche mago mag LED lights. Mago begande mungere kaka flashing lights gi mamoko. Okanga ma NTSA timo kata mna nonro mabende NTSA timo ewi teche makamagi nyaka sani. Osechopo kanye in kaka pisa mochung'na pedha ne nyamburko. Kamana ahinya Madam Sharon, en adieri ni geche jogeche mang'eny kata jogeche mag private oseketo teche mopogore e gechegi mamoko okoyie chiko okoyie kalore gi the Traffic Act okoyie. Iyudo ka ng'ato keto geche taya ma blue, ng'ato keto taya moko ma LED marieny matek makata ng'ato biro ja mtoka machielo biro to orocho wang'i mo kinyal ng'iyo kamidhiye. Mano en ataro mar Traffic Act. The Traffic Act oyie ni nyaka bed gi light mbele bedo light marachar nanga wachi marachar chien bedo red makwar makinyono break to bedo makwar unless ni ng'ato reverse emobede white. Tiyudo ka sani to jiketa teche ahinya gin sani koro jo private mang'eny kode nikech private vehicles pod ok biga inspection. Koro yudo ka ng'ato kita teche inyawuo ni en kata ambulance to ok en ambulance. Inyawuo ni en fire engine to ok en fire engine. Mane momiyo ka watiyo kanyakla gi police jogol chik ni jok manigi moketo teche ainago nyaka koro kawnegi atua mondo gigol techego nikech techego bedo kelo aliatari barabara nikech in ka koro ng'ato keto LED lights marieny ma ok nyal neno kata ng'ama biro ok nyal neno kaminyono, mano nyalo miyo accident timre. Mane momiyo atua makamano koro oseketi mondo ogol chik ka ng'ato keto taya inano ogol chon kapok omake. Thank you. Mana kamano pere dibedi ni medro kata mana keto teche makamago bende mosebedo kata mana ka kelo medro ahinya mag masira mag apaya. Yes, mano en achiel kuom gik mamedo kelo masiche mag apaya. Ngeni obed anything gimoro amora manyalo kelo masira e apaya mano gima ok wanyal yiego kata obed mana en gima tin manyade to nyalo kelo masira mano gima nyaka wakaw ni atua manyaka geng'e nikech ngima kata obed ng'ata achiel en loss en asara maduong' miwuoro. Thank you. Erokamano ahinya opere Nyaroya. Kata kamano bende ibiro mana nyiswa nikech ang'eni duol mar NTSA untiere koda tudruok koda duol mochung'ne obila e pacho ka mano mar National Police Service mar neno ni geche mabende nitiere koda teche makamago nyaka gisani ogolo teche makamago chenro mabende nochak tim juma mokadho. Bende par ni nitiere geche ahinya PSV mago mating'o jowuoth bende nitiere mago maga jigiwegi mong'ere kaka private motor vehicles manego bed ni ng'ado negi licenses mano dwe kata mna higa ka higa. Licenses go makamago kata mna king'ado ber mar kao licenses makamage nyamburko mag PSV kabede nyaka sani dereva mano mar nyamburko mating'o jowuoth kanyakla koda tandboy kata mna conductor mare bede nyaka gisani gibed gi license men kaluore koda kata mna CM mabende duol mar NTSA nochiwo. Okang' makamano sechopo godo kanyo pere. En adieri waluongo ni public service vehicles nyaka bed gi maluongo ni road service license. Road service license ema specify ni route mane miringe mondo gari kik ringa abal ni kiny iyudo wuoth moro dhi rudi ni ikaw route no ikeko. Road service license ema specify ni iringe route mane to bende en mochako specify ni abiria miting'o gin adi.
Koro yudo ka all public service vehicles nyaka bed gi road service license. To nitiere geche ma bende nigi road service license to gin open oyawe ogonyalo ringo any part of the country. Kuom ranyisi geche school buses adieri nyaka gibed gi road service license to yudo ka margi no is not restricted ni en oringe route mar achiel nikech ang'o nyithi sikul kawuono gidhi e festival samoro drama ochiko Nyeri kiny ochiko Mombasa. Koro yudo ka road service license gin go lakini ok en restricted e route achiel, it is open to the country. Ma timore ne geche ma kanise bende company vehicles or company vans bedo go, lakini mago abiria manie SACCOs mating'o abiria mano to nyaka bed restricted a route moringe nyaka bed specified. At the same time the driver be nyaka bed gi driver's badge nikech nyaka wang'e ni driver mane mariembo gari to manamba mage kata ka nitie manamba kata ka gin conductors to gin mage mantiere matiye gari no. Mano mage timo mondo mi okel order, okel ratiro kendo okel chandruok e sector mar barabara. Mok niya ing'eyo riembo itakataka ni ing'eyo riembo isedonje gari. Mano temo mondo mi okel order mondo gik moko machalo squad makata ka kech machalo squad gini ka ng'ato gari chupo to ng'ato ne okawe squad kan wacho timore to ok inyal trace ni to ng'a mane nigi gari no mondo kata kane kosa owuok kuom jariembo to koro inyalo kaw ne atwa mowinjore. Mane momiyo chik wacho ni nyaka wabed gi road service license mang'e ni gari ringe route mane, driver nyaka bed gi driver's badge and conductor nyaka bed gi badge mondo wang'i joma nie gari to bring order. Mane wacho ni kare budgets makamago uchiwo en mana ni akend kadaka dul kaka mar NTSA un kaka pisas mag NTSA osebedo kata mana kutima pedha ahinya e nderni mabende wantiere godo ahinya kata mana mago mating'o mtokni mating'o jowuoth. Conductors adi mantiere koda budgets nikech nitiere moko mana ma kaka iwacho magoyo squad ber mar budgets bende se wacho kanyo derepe mage ma bende nitiere koda budgets nikech nitiere moko kuom nyamburko mating'o jowuoth ahinya kata mana bure Nairobi ka yudo ka otieno nitiere moko kuom nyamburko mating'o jowuoth ma dereva samoro koyudo kata mana lony mano mar riembo gin jo squad. Akendi duol mar NTSA utimang'o to mar mondo mi oyud badge kata mana nyamburko oyud badge makama kichiwo ne nyamburko ichiwe achiel ne dereva gi conductor achiel koso nitiere moko mabalan. Erokamano gima nyaka winjre malong'o ne jowinjo ni the PSV badges ichiwo ne driver individual person ok miye ni omi gari koro ng'ata madonje gari kata driver moro amora mabiro. It is individual person. Mane momiyo ka in driver ibro migo as a driver, ka in conductor to imbi migo as a person. Adieri nitiere geche moko maonge gi ka conductors ma waluongo ka ni long distance. Iyudo ka nitiere geche moko wawuondre ni ma owuok Nairobi ka to dhi Kisumu matieni en kosepong' e stage ka office gi ka to ochako pik okawo ji ni pod okwanyo ji e kor yo. Koro iyudo kaka mago gibedo exempted gionge gi manamba, lakini moko mang'eny gigo town service ma ka gi kacho odondo ji ka gi ka mano nyaka bed go, mano nyaka tim, mano watimo kendo bedo enforced kokadho kuom SACCOs makech wang'iyo the compliance rate mar SACCO ka SACCO. Kwa yudo ni in gi drivers 30 keche SACCO ma staff nyaka bed gi at least geche 30 to ko wayudo ni geche gi kata geche apar kuom gi compliance gi ok ni kare to we take an action against the SACCO. We engage the SACCO leadership ni your compliance level is low, your drivers giduto gin gi badges, conductors can town service onge go. Koro mondo mi the compliance rate obed full, obed 100 ewi 100. Aya ipenjo kuom geche moko ma kaka ma pareto tieno nitiere jomoko maluongo ni usiku SACCO gi gin illegal nikech ang'o iyudo gin magi gichiewo mana ka piny chieng' podho kore ka gisieko nikech ang'o
gionge gi gik mang'eny. Koro emomiyo ineno ka gidwa ni gibiro otieno seche ma ging'e ni enforcement onge, kata sama ging'e ni enforcement ok ni ahinya. Emomiyo koro iyudo ka gilidhore ang'o otieno, ok gidwa biro godiechieng'. Mago geche miyudo ka gionge gik mang'eny, gionge inspection, gionge road service license, driver samoro onge go, en ng'ama riembe mong'eyo, onge gimoro amora maonge go, samoro onge kata mana driving license. Mago emwatiyo gi police mondo mi gibed cracked, mondo nikech mago bende kelo ajali kata masira mag apaya. Thank you. Mana ka dogi kanyo pere nyaro ahinya kaluwore koda apedha ma bende duol mar NTSA timo. Mana kaka iwacho, nitiere kata mana stickers manego bed ni iketo ahinya ni nyamburko mating'o ji mago PSV. Nitiere sticker mong'ere kaka motor vehicle inspection stickers. Un kaka duol mar NTSA sema bende utimo apedha ne nyamburko mago mag PSV. Akene gin ang'o ma bende ung'iyo nikech bende oseyudore ni magi bende ema kelo medruok ahinya mag thoe e masirni mag wang' apaya. Erokamano, samoro jawinjo nyalo gombo ng'e ni to ang'o ma wang'iye gari sama itimo ne gari inspection maluongo ni vehicle inspection. Mokwongo agombo ni jawinjo ng'e ni gimiluongo ni vehicle inspection en tije en ang'o. Gimaduong' mitimo ne inspection mar gari en gik moko ariyo. Mokwongo, kendo kopogore gi Traffic Act, Cap 4(3) of the Traffic Act, wan gi standards bende molos gi Kenya Bureau of Standards ma relate gi weche mag gari. Gigi duto watiyogo mondo mi safety e weche mag geche obed enhanced. To seche mwatimo ma, objective ariyo madongo en mokwongo mondo mi geche obed gi mwaluongo ni mechanically roadworthy. Gibed geche man gi ngima makare manyalo ting'o ji, mabed ngima makare mating'o jowuoth, manyalo ting'o jowuoth e yo makare ka gin e apaya. Mar ariyo, koro mokwongo luongo ni mechanical roadworthiness. Emomiyo itimo inspection to achieve mechanical roadworthiness. Mar ariyo, en mondo mi geche obed environmentally compliant. What do we mean? Mano ulo ni geche gibed geche magula iro maketho alwora kata kama ji nitie. Inyalo yudo geche moko ogolo iro minyalo wuoni en ong'weng'o to en mana iro mogolo. Mano nyisi ni gari no ok en e yo makare, owinjore otimne service. Koro mage gik madongo momiyo watimo inspection for mechanical roadworthiness and environmental compliance in terms of emissions. Koro, ka okel gari inspection, nitiere gik mang'eny ma wang'iyo mondo mi gari obed kare, mondo wang'e ni gari ni bende en gari makare, mondo mi moromo bede yo. Motoka opogore kidienje mopogore opogore. Wan gi gik maluongo ni wan gi electrical systems mago ing'iyo, gik machalo weche mag weche mag electrical. Wan gi the steering and suspension, mano wang'iyo ni to steering mar gari bende en kade koso ni en kombo, mago ing'iyo. Braking system, wang'iyo brakes, ni to brakes bende ni kade, mano ing'iye gari. Gik machalo braking system bende en tie kare. Nitiere gik machak wang'iyo machalo the body mar gari, bende body mar gari ni en kare, bende nitie olose gari ni makare e body wise. Ichak ing'iyo gik mwaluongo ni upholstery, kombe mar gari ni be gibedo anchored maber, bende en gi seat belt. Gari ni bende en gi gik machalo reflectors ma kata ka gari okwamo mbele to ng'ama chien kata kogo light to nyalo neno ni chu kare nitiere gimoro mochung' e yo. Bende en gi chevrons and reflectors mabecho ma timo reflection maber ma kata ka ng'ato go light to ng'iyo. Koro e gari wang'iyo kidieny fuond gari duto, ming'iyo fuond gari duto, wang'iyo the engine system, the transmission system, wang'iyo the steering and the suspension system. Operen mana ni ung'iyo gite dul mar NTSA mano tich maber mutimo, puoch gi pak. En mana ni nitiere ywak
ahinya mag jopiny kotenre koda achudhe cartels mamoko mabende wachre ni samoro kosemi pesa matin to gichiwa chiwa mana budgets akani budgets go giyudo kanye un kaka dul mar NTSA gin fuge mage ma usedino mar neno ni geche te otimnegi nonro makare ma cartels kata mana achudhe ok oyudo thuolo mar dhi kata mana samoro miyogi pesa to gichiwo budgets kapok otim nonro ni geche. Yeah, ingeni mano, when we talk of mano gimiluongo ni golo gimoro matin, mana soya mano corruption. Corruption is a problem. Okay, na problem kata na NTSA kende kata ni na problem ne. Corruption is a sin problem. Mana ni richo, and problem is sin problem. And then wachi ni en chandruok mar richo. But any sectors do to the country. But now kiwuoyo ni ntie achudhe manyalo timo mago okdanga wachi ni onge, but waketo mikakati matemo geng'o mago. Mokwongo watemo automation, wasetemo investment in automation mondo mi ogeng interaction mang'eny mag ji gi drepe. Kuom ranyisi kibiro Likoni Road wan gi automated inspection center kaachiel gi Mombasa centers mamoko pod wadhi mos mano gari dhie machine to machine ng'iyo driver kosechopo gi gari to weye ne inspector makawo gari to kadho kode to machine ng'iyo ka braking system raj to machine osendiko ni gari raj mabende okoro ok nyal loko kata gino. So kaen suspension kaen mago duto kaen emission machine macheko mago waluongo ni automation process. Mano watemo mondo mi okony nikech kaen giming'iewo gi wang' lilo to adieri ng'ato kogolo gimo matin to samoro yudo jamidenyo to nyalo rocho ratiro mar tich. So mago gik mwatemo geng'o mondo mi watemo keto mondo mi weche mag achudhe manyalo rocho weche mag timo inspection kik bedie. Mano en gima watimo kinde ka kinde mondo mi jok ma samoro gari ok ni kare to dwa nogol gimo matin mondo mi gari okadhne kaeto gari odhiye wang'ayo samoro gari ok ber. Mago gin gik midhiero ma wakedogo e kinde ka kinde nikech ok en mana chandruok mar NTSA kende, it is a sin problem ma nyaka wakedgo e piny mar Kenya ka kinde duto. Mana kamano opere nikech aneno ka bende sa bende ringo matek to bende in bende ang'eni nego bed ni nitiere gi chenro mamoko manego bed ni timo geng'o masiche mag apaya. En ang'o ma oganda nego bed ni ng'eyo ahinya malose kaluwore koda jogo kuma bende riembo nyamburko obed mag ji giwegi obed mago mating'o jowuoth. Wantiere gi jo boda jo tuk bende wantiere kata mana gi pedestrians mago jok mawuotho e geng' apaya ma bende oseyudre ne kinde mosekalo ng'ata nyalo yudo masira mar apaya. Odira ni mana kaka nasiliko ne nyakwar Mugejwanga ji maromo 14 ne otho e masira mar apaya. Masichni mabende notimore Kajiado, ntiere Ruiru, ntiere apaya mano ma Western Bypass. To king'iyogi kama bende manotimore Namanga mane county ma Kajiado. Mano naluore ka kuma ntiere pickup mano mana ji mana ntiere iye bende no lalo ngimagi. Magi en kaluore ntiere derepe moko mamadho kong'o to dhi to riembo nyamburko kelo masira mag apaya. Ntiere jo pikipiki mabende oganda mapacho ka osebedo kata mana kaywak negi kaluwore koda speed. Samoro bende iseyogi, samoro bende jo matatu bende iseyo. Oganda nego bed ni tang' nade kata mana kinyalo chiwonwa pachi mogik okenge mabende wanyalo geng'o godo masiche mag apaya. Erokamano, mana kaka iwacheno en wach malit ahinya lalo ngima ma tiwuok e yor apaya ahinya kuom gik minyalo geng'. To mana kaka iwacho adieri ogwang' iseyo to gweno be ichayo. En adieri ni kata ka kono jowinjo kata kinyang'iyo atamalo mang'eny mar masira mar apaya Kenya ka wuok nikech human error, nikech gima ni nyalo geng'. Yudo ka over 80% atamalo 80 gi wiye wuok nikech human error. Atamalo mana matin manyalo bedo 10 gi gimoro 13 13 ema biro nikech weche mag mechanical condition mar gari. Atamalo matin mabe biro nikech condition mar wang'ayo.
to mang'eny gin kuom gik minyalo geng' mawuok kuom wan wawegi. Waduto mana kaka iwacho, wan gi responsibility gik mowinjore watim mondo mi wageng' masira mar apaya. Kuom ranyisi, kiwacho kae mane otimore bypass ma Nairobi kanyo no, Kamakis, be wadhi kata check colleague na moro osedhi check timo investigation e apaya no. Nikech iyudo ka en ng'ato omadho andiwo, omadho kong'o to dhi riembo. Kade no owe madho kongeno, kata kane omadho kongeno onge wach, to owe kiko riembi, okaw kata ka oluong kata ja taxi, obi oting'e, masira nodo kotuch. Aya, koro mano nyiso ni wan gi responsibility. Kik wamethi kaeto wariembo, don't drink and drive. Mana achiel gima nyaka waketi mkazo. Mabende jo miting'o jowuoth, kata ka en matatu, wambe wan gi responsibility kaka jowuoth. Kopo ni driver omer, to kik uyie mit oriembu. Gouru koko kendo tamru. Mano namba achiel. Mar ariyo, kaka miwacho mana mangano, pick up. Oting'o ji mang'eny ma ok owinjore bed ni oting'o, to oting'o ji. Mano makosa namba achiel. Jowuoth nigi responsibility, jukumu mar kawo hatua ni, ka en gari moko owinjore oting' abiria, onge tiende, to kata ka en gach abiria, ok owinjore overload. Ka en gari mowinjore ting' ji 14, we oting' ji 14. Gimoro ni waket haraka, wan garaka ma kama ji dhiye seche moko mako dhogi. Ni ji ni mana garaka, to samoro kama gidhiye malong'o to mako dhogi. Iyudo ka osesoyo oket nyaka sambaza, don't overload. Mana another responsibility. Ma wan kaka jo gari, jo abiria, bende owinjore wakaw responsibility no. Mokwongo awacho, don't drink and drive. Kik wamadh kong'o to ji riembi. Don't overload. Mar ariyo, japiko, well, let us observe also lane discipline. Rwak helmet, rwak reflector jackets, ne pillion passengers bende orwak reflector. Samoro gi joywak ni ogute ma japiko nigo ni igi olil. Wangi wa maintain cleanliness japiko. Kiting abiria, make sure ni in kata gi gear ma kata ka abiria biro to girwak duko gikete wigi, kore ka giketo gudi e wigi. Gibed gi helmets, girwak reflector jackets, then observe lane discipline. Jo matatu, let us not overspeed. O kata jo matatu kende, individual vehicle owners bende waseyudo ni are the most notorious. Ng'ato nigi gache wuon nikech ok waseketo inspection mkazo mang'eny kuom gi. Iyudo ka gin bende ng'ato overspeed. Let us avoid overspeeding. Mweri titi. Ang'eyo ni geche mag public nitiere speed governors manyaka gibed fitted with. To jo abiria jo kawaida, iyudo ka en gi private vehicle ne, iyudo ka odwa riembo speed mar 120, 120, 130, 140. Ok oyie. Speed oyiene mana 80, public service. Kan gin ndeche mamoko gi jogeche matindo 100. Speed mar 100. So let us not overspeed. Let us not drink and drive. Let us observe lane discipline. Warwak helmet kum japiko makamano. Let us observe road signages and road signages and are very key. Kaka mondi gini this 50 kilometers per hour like kuonde machalo mag chirni, sikunde, osiptende, ibro yuro kondi kata 30 kilometers per hour or 50. Let us observe. Kain bump, let us observe ni wangeni bump moro biru or bridge moro nitiere kanyo kata daraja moro nitiere kanyo wadhi mos. When we do those, tajo jotielo bedo nge kuode maging'ado go wang'ayo. Oka mora itimo road crossing. Nyaka wang'eni kama zebra crossing nitie. Ang'eyo ni jomoko biro mako ni jo Kenya gi jo kura gini poko timo road signages. Adieri ang'eyo ni nitiere nyauno kuonde moko. To what we are working together, what you call kanyakla mondo road signages bido keti. To kata ka moro ongi imbe ng'i kuongi ng'i kapok ing'ado wang'ayo ni to yo chalo nade kapok ing'ado.
Erokamana inya opere nyaroya. Kendo erokamana inya kuom chiwo paro malewa. Hinya ne joneno magwa. En geno mara ni giwinjo. Nikech masira magapaya okel kata mna gi nyamburko kende kata mna ini wuonya kora mga juang kiwuotho e geng apaya kanyo. Pere nyaroya osenyisi ng'e traffic lights. Call the green. Keke ng'ade mago sa mano mar nyamburko. Kwa kamano pere nyaroya goni erokamano kuom mido thuolo mar twa kodwa okinyi makawuone TV mar Ramogi. Erokamana inya kuom puonj makare ma ichiwo ne onagi okinyi makawuono. Erokamano. Kopogre gi mano nyakora mga juang bedo kopogre gi opere nyaroya nyakora mga juang aneno kapod wantiere gi dakika 10 kende to wachopo sa 5 mar onyango. Kapok watiko chenro makama adaro mar mondo miatieri achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa kama dhi tudre gi jafwambo marwa George Aoko ka bendo kiny makawuono mana kaka nyadendi Joyce Oduorno seleroni mano e chal mar fwambo kiny makawuono speaker mano mar od bura mar Senate mano Amason Kingi bendo no ya romo moro mar senators mabende dhi nyime e magawa moro e kaunti ma Mombasa romo mabende no chakre sa 3 mar okinyi gisani atudra gi jafwambo marwa George Aoko amusi ni misawa inyalo mana cholo nwa tuak nyaka sani nango matimore kaunti ma Mombasa mano kaluore koda romo mabende no yaw koda Amason Kingi. Erokamano ahinya awinji maber ahinya kowuok e kaunti ma Mombasa mana kaka iwache no kawuono nitiere romo mokelo kanyakla senators duto mawuok e counties duto 47 pacho kae kendo gibago romo e kaunti ma Mombasa kae ndi kuma maduong' magitwakie gin loso e weche mag ohala to kod chike monego bed ni tend counties mopogore timo mar neno ni gibero yore mag ohala e piny mangima kata e Kenya kae ndi kama ntiere ni antiere gi moko kuom jodak Mombasa ado mani to mondo ni giliekno ni to gin ang'o gini magiparo ni onego bed ni senators giwuoye to chutho mar neno ni ibero chenro mag ohala e counties mopogore pacho ka to chutho kwang'iyo waneno ni ji mang'eny osebedo ka yiwa kata jotelo mayande nyocha kodonjo koni ne gidonji counties ka giyudo ka omwom no bedo maonge kendo chenro mathoth ok nyal ta e yo makare koro adwa mana winja ni pach jopiny to giparo ni senators gi onego bed ni gitwak e wi ang'o to chutho korka weche mag ohala mar neno ni uchumi berore counties mopogore e pacho kae wachak kacha ka gachiel kuom gi kae suda machiegni kae kati chaka gi nyingi tiwachana ni ti iniparo ni ang'o gini miparo ni onego bed ni senators makoro romo e kaunti ma Mombasa kae wuoye. Mokwongo an iluonga ne Rafael Odinywa Kaya sama lose ni aloso Mombasa achiel kuom gik mo senators onego losie senators gin joma osome rang'iny mamalo kendo winjo gi ni malo e yore mag ohala gima waparo ni senators nyalo lose en thung'o sirkal mondo sirkal mamalo odhiro tonglo makore lach kowuok e exchequer kata national treasury mondo mi japiny man piny kaendi owinj yweyo nikech wasebedo gi senator ariyo ma 2013 to gi ma 2017 to nwayudo ka yule tich ng'eny kech githoro romo to romo margi ok waseyudo ka nitiere gi impact koro ne waparo ni sama gintiere ni piny otore kabisa nikech weche mag piny kaachiel gochumi ok osebedo maber. Kwang'iane kaunti mar Mombasa kae ipani ang'o gin monego bed ni senator ma Mombasa kae ndi dhiro kwang'iyo uchumi ma Mombasa kata sekta mar miparo ni onego bed ni owuoye matut kata okete majing'o mondo mi oket pesa moromo mar tayo chenro ma kamano. Gie sani ei Mombasa ka waparo ni wach ma senators onego wuoye en yore mag ohala nikech kaka sani waneno ka Mheshimiwa Abdul Samad nyo okawo Mombasa to waneno ka ng'ikruok osebedo mang'eny kabisa nikech osebedo koluorore to waseneno mana kowuoye weche mag takataka to gi weche mag kaka onyalo bero ohala to ohala ok nyal dhi maber nikech pesa moko to pesa komoko mane gima senators onego wuoye kabisa ni to ere kaka pesa ni nyalo yudore mondo mi japiny mantiere gi single business kod yore mamoko go mondo ota chenro mag ohala. Kamano. Wayud jadak machielo bende kaunti ma Mombasa chaka gi nyingi tiwach ni ito ang'o miparo ni onego bed ni senators gi lose to chutho sama koro gibago romo mar twak e weche mag ohala e kaunti ma Mombasa ka. Okay, an mara iluongo ni Peter Otieno Uno ajadak ma Mombasa County
to ne romo mar senators matimore dala mar Mombasa. Ka ok awacho mang'eny, senators no form apani ne wan gi devolution mano kelo county government to wan gi national government. Tich senator maduong' ne en ni gibed malo mondo giskuma pesa obi piny. To osetimore marach ni senators manodonjo ok osebedo katiyo very close gi governors mantiere mondo mi gihakikisha ni to pesa matin mabiro e counties gi otiyo maber machalo nade. Jopiny ywak gani ni pesa ok gine kuma gidhiye to nikech jopiny golo osuru. So osuru ma gigolo ni onego bed ni gihakikisha ni osuru ni konyo japiny e yore mag thieth, e yore mag barabara, e yore mag ohala bende. Tiyudo ka sechego jopiny ok nyalo winjo maber. Koro apani romo mar senators matimore Mombasa this time ne wakwayogi ni ber ka gisundo sirikal mondo omed mapato maya malo obi kae mondo mi pesa no kobiro to tem konyo jopiny mantiere piny kae e yore mag ohala. Mar ariyo, senators otem matek mondo oket MCS machiegni nikech MCS go ema timo oversight ne governor koriwore kodgi. To apani ka gitiyo pamoja gi MCS to jopiny biro winjo maber kendo pesa maya malo no biro tiyo yo makare ma jopiny biro neno ber mar pesa gusuru magigolo. Kamana yenya wawinja ne akeni nyisane ni to biparo ni weche mag tiyo go mom marach kata mibadhi e 10 counties mosebedo ka timore bipani na achiel kuom twak monego beni senators giwuoye chaka gi nyingi. Kuom nyinga an Kilio Nairo, an ng'at ma abedo Mombasa ka kuom many. Senator moyiero gi mara nyingi gininde e klas ok ging'e tijgi. Senator tije no dhir president malo gol pesa odhi e county. Kose dhiro president mogolo pesa obire county to ng'i kaka pesa no tiye county. Monego luong governor e senate mondo penje ne to pesa mana miyo tiyo nang'o. Tiyudo ka rais ma wan go pod oketo ni ji guomne ni nyaka idhi na miya ne e komi pesa. Mano is a big mistake. County ka county golo osuru mwagolo e madhi malo. Kodhi malo chako duognwa kato. Gimoni pod rais dwani mondo walame ka Nyasaye oduoko wadiere Moi ma pod odhi e kanisa ni wik ka wik. Mano makosa maduong' mapok na dwara nwango. Senate dwano wuoye gino kato chiemo moro ipoge Kenya ka. Chiemo ni ang'o miyiero go ji, ang'o mipoge mana areas mag Kenya kwanza. County like Nakuru kamonego bed ni pidho ji ipoge chiemo. Nyanza be nitie kuonde ma kech nege ji. Kuonde go be gipare ni to kuonde ka be nitie jok maywak. Areas like Nyatike ji ywago kech kacha malich to ok gidew jogo. Senate ma regions go gidhi giter wachno mondo penj rais ni to chiemo ni ipoge e ng'eruok kosi ipoge kaluwore kaka nogo kura. Mane momiyo gimoro ne wabedo go kani handshake ne en riwo jo Kenya te obed gi para achiel gi kamoro achiel. Taneno ka joma nodonjo gi wuoye gin pod gidwoko ma diere moko mane wantie cha. Gino senate gi odhi olosi mondo wang'e ni to wadwa dak nang'o mbele ka. Kamana nyoy jadak mogik oyud ng'ato mogik wachacha chagi nyingi to nyisa ni to in ang'o miparo ang'o monego beni gitwake. An iluonga no Sumba Esbon Oyo ambe an achiel kuom jodak ma Mombasa ka. Romo mar Senate ma Mombasa onego bene twakie weche kaka mag bills, pending bills makoro otimo nduoko e county mopogore opogore. Governors manodonjo ywak ni gin kod pes mang'eny mapok ochul. To gimonengo wakungo wapenjre ni to senators be pesa no tere counties to benegi ensure ni pesa manotergo no tiyo kaka negin koso tinde wayiero mana senate based on political realignments mag sijui UDA nini nikech upper house onengo beni en house moting'o jok mani kod wich kendo manyalo lead this country according to the laws ma ok gi divert koni gi koni e weche mag ginene. Omiyo wa expect ni Senate forum manitie Mombasa ka they discuss key serious issues mag pending bills to gi kaka wayudo pesa go mondo ginene ochak tich nikech okodwa bedo ga country ma president wuoyo mar lombo jo Kenya wachni ne president osegole order ni pending bills eno nengo benoze chul ang'o momiyo senate ne ok pokonyiso wa ni ang'o momiyo pesa go ne ok ochul to mano tijgi kabisa kecho uru no order diere moko kama pending bills ko diere corona no bedo nengo benose bedo paid to ka pesa go no bedo released senator no collude gi governors gi chamo pesa so what happened we want to know to ka gi fail
wan koro wang'iyo gi ang'iya nikech koro onge gima dwa tim nikech wayiero ji to ji en mana dhi kucho mondo giyud kaka ginyalo loso pesa. Onge tiende kata Kenya ka mondo wayier kata parliament moro amora. They have no value to us. Wan mane gima nyalo wacho. Asante. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana pach moko kuom jodak manie kaunti ma Mombasa kae kaloso ewi gigo magiparo ni senators onego beni twakie to chutho kaluwore gi romo masani gibago e kaunti ma Mombasa kae mar twak ewi chenro mag ohala e counties mopogore opogore e pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Manak manya koro mga juanga mano jafambo maro e kaunti mo Mombasa Georgia oko mabende na biro no achiel kachiel kabende no bago tuak gi jopiny ahinya inya kotenre koda romo mano mabende senators obago e kaunti ma Mombasa romo mabende no yaw kod speaker mar od bura mar Senate mano Amason Kingi koka mano gi kanyo bende makelo wa giko mar chenro makama nikitani no ka saa 5 oseromo chenro mar piny no chakre saa 12 mar okinyi ka gisani watike gi kidieny mar mbaka oromo sa oseromo saa 5 mar onyango erokamano inya kombedo kodwa chakre okinyi makawuonya koro mga juange lojo wetewa mabende no tayo chenro makama mano Cleophas Aluoch Joyce Oduor jogo picha director marwa kawuono ne no bado eruru kama na inya warad kendo odiochieng' makiny karuoth otai to ambende otai bed gi odiochieng' makare.